Petition E522, the Honorable Chief Justice may consider whether this petition may be heard by the same bench appointed to hear petition E522. I make no orders on course. Jang'ad buche Mwita koro chwalo burano e nyim ogai mar doho Martha Koome mondo los aput mar jong'ad buche adek mar winjo burano. Koponi Koome oneno ni mano ni kare. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kokesekana mar Walter Nyambaga tema chelo kwacho ndalo ariyo motelo e od bura mano mar Senate goyo ombulu ewi paro mano mar thicho oko jalob jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Chenro mar goyo debe ne joma dhi kawo kare osechakore kendo koro omako mach. Moko kuom nyinge ma oselieki gin jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki, gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata kod ogai mar jotend migepe mano Musalia Mudavadi. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero kendo kolonwa siasa mag masawa maugwe kod masawa maimbo bende koro sani pek ewi gwelo ng'ata achiel mano madhi kawo kar Gachagua ponono ni od bura mar Senate othiche oko jomani. Ka ochwe to omuomore. Bugo mar jalob jatend piny Rigathi Gachagua medo bedo matut bang' doho mamalo wito oko bura mar 24 mar chungo chenro mar thiche oko e APC. Ng'eto mar Justice Chacha Mwita mar weyo od bura mar Senate dhi nyime kod winjo bura mar golo Gachagua e APC koro oyawo yo mar gwelo jatelo madhi kawo kare poni od bura mar Senate othiche oko chieng' tich ang'wen jumani. Kata ka bura makamano pok ochakore e nyim od bura mar Senate chieng' tich adek jumani, siasa mag jatelo madhi kawo kar Gachagua osechako mako mach. Moko kuom jotelo manyalo dhi kawo lemo mar Rigathi Gachagua gin jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki, gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata kod jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe. Motelo ne jaod bura ma Kibwezi West Mwenge Mtusi pedho paro mar golo Gachagua e APC, jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki ne ni ong'ala manyime mar bedo jalub jatend piny Kenya mar 13 lemo mane obaye e yiero mar 2022. Profesa Kindiki bende ne oyudo sir maduong' bang' jo od bura mohewo 40 maok e gwenge mag Masawa, MCS mag gwengego kod jodongo mohewo 2,000 mag gwenge mag Masawa wacho gi dwol achiel ni en ema odhi bedo jaloso margi e weche mag siasa. To the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country. Kata kamano, luoro moko nitiere ni Kindiki onge kod mbi mar siasa oko mar kaunti ma Meru kod Tharaka Nithi, gino ma omiyo okoromo bedo ugai mar gwenge duto mag Masawa. Moko kuom jonon siasa bende wacho ni gwenge mag imbo mar Masawa kaka Kiambu, Nyeri, Kirinyaga kod Murang'a ok dhi rwako gi mor gwelo mar Profesa Kithure Kindiki nikech owuok e Masawa ma ugwe. Josiasa mag imbo mar Masawa neno lemo makamano onego dwoknegi kaluwore ni Rigathi Gachagua wuok e gwenge mag imbo mar Masawa. Moko kuom jotelo mawuok e imbo mar Masawa ma ineno gin gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata, jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro kod jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe. Waiguru nenore ka jatelo manie thuolo maber mar kawo lemo makamano kaluwore kod singo ma jatend piny William Ruto e kinde mokalo ni duond bura mar UDA dhi chiwo lemo ma jalup jatend piny ne jatelo ma Wakeini. When Rigiji and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the runner. Waiguru bende ne oyudo sir maduong' kowuok kuom gavana ma Wakeini kod josiasa ma Wakeini. Nyong'ong bende menyo Irungu Kang'ata kaluwore gi telo mare e kaunti ma Murang'a ma omiyo kaunti ma Murang'a en achiel kuom counties ma osechoko osuru mamalo. Hoyo jodak ma kaunti ma Nyeri en dwoko lemo makamano e kaunti no.
Achiel kuom nyinge ma osegol e kaunti ma Nyeri en jatend migawo machon mar thieth Mutai Kagwe. We have received confirmation of an additional 8 cases who have tested positive for coronavirus. This now brings the total number of those who have tested positive to 15. Mutai Kagwe ne en achiel kuom josiasa manen kod mbi maduong' e kinde loch ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta kaachiel gi joma ne otayo go migawo mar thieth e kinde muoch mar midhusi mar corona. As I cautioned last week, this disease is not a joke. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally. Ogaye mar jotend migepe Musalia Mudavadi bende nyalo dok e lemo makamano, lemo mane omako kind higa mar 2002 kod higa mar 2003. Oganda jo Kenya koro keto wang'gi mar neno ng'at ma jatend piny William Ruto dhi gwelo mar kawo kar Geoffrey Rigathi Gachagua poni od bura mar Senate othiche oko chieng' tich ang'wen jumani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino. Riwruok jopuonj mbalariany mano Wasu kod mano mag jotije mag mbalariany mag Kusu okwayo jodito mag sirkal mondo omany yor kwe mano mar lalruok e kindgi. Riwruogego owacho ni mutni mag siasa mag thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua kelo luoro ne jopuonjre kendo nyalo rocho weche mag somo. Kaka jafwambo mar Fredrico Mondi lero, tend Wasu kod Kusu bende oywak ni sirkal koro keto tenge ywakgi ni mar nyaka sani pok ochak keto e tim winjruok manyocha giketo jumbe manok mokalo. Kane giloso e apis Uwasu mani Nairobi, jotend riwruoge jopuonj kod jotije mbalariany Uwasu kod Kusu ogolo ywak ni ywaruok mag siasa masani dhi nyime e kind jotend piny e pacho kae kidek rocho arita nyaka mar jopuonjre kendo rocho chenro mag somo. Whereas the political tension in the country is not helping the situation either, it's affecting both tripartite and bipartite agreements such as CBA implementation, thereby exacerbating industrial situation in universities. It is affecting stability of other learning institutions across the country, causing anxiety among its learners, and in particular, jeopardizing the security and the sanctity of the forthcoming national examinations in our schools. Kwayo margi en ni jopuonj kod jopuonjre oket kwe e kindene matwak dhi nyime mathicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka bende ginyiso od bura mar Senate kod doho mondo otimana kaluwore gi dwaro mar chik. Further, we urge all staff and students to remain alert to reactionary forces intent on incitement and maintain calm and restraint. Ne gidhi nyime ka gikwayo jopuonj kod jopuonjre mondo otang' kendo oket kwe seche ma chenro mathicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua dhi nyime kendo nyiso Senate kod doho mondo ong'ad bura ewi wachno kaluwore gi dwaro mar jopiny. We urge the relevant arms of government to resolve the protracted national leadership crisis in the country. It is our view that both the Senate and judiciary have a responsibility to protect the interests of the public and workers in general as they discharge their respective responsibilities on the subject matter. E seche gogogo, Uwasu kod Kusu okwero sirikal owek tiyo gi thuolo ni mar badhore ne keto e tim winjruok manyocha giketo ne jopuonje kod jotije mag mbalariany manyocha omiyo gichungo ng'anyo. E wi mano, gibwogo ng'anyo chakre juma manyien poni ok owinjgi. The government must not take advantage of the current political crisis to backtrack on the recently concluded return to work formula. Or we go back to the streets. And we are giving the government only 1 week to implement that return to work formula. Fredric Omondi, Ramogi TV. Jotelo mag duond bura mano mar ODM ok counties makaluo koro sengo mano mar siro jatend duond bura no e yor kojolo gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o magi wacho ni nitiere kod chia mar telo kendo tayo ODM seche mar Raila Odinga odich gi campaigns mage mag AUC.
ka otelo kod jakom mar duond bura kata duond bura no mano mar ODM Gladys Wanga giwacho ni nyong'o osebet e telo e lemo mopogore opogore e ODM kuom higni bura kendo romo mano mar rwako wuoche Odinga. Giyango ni duond bura no dhi bedo motegno kendo biro chungo ji e kombe duto e yiero mabiro mar 2027 koting'o nyaka mano mar jatend piny. Kane giloso odiochieng' manyoro e alapno mano mandeke ma Kisumu seche mane giromo ne nyong'o motelo ne nyasi mar alam mar rwake dala manotimore Rata e kar dak Maseme. Onge serikal ma wane iye. Wan wachung' kaka chama mar ODM. Election mabiro, in the coming election, we hope that our party will sweep seats, starting from MCAs, MPs, governors, senators, and we are not going to leave any seat, including the presidency of this country. But if I have your support, I know that these big shoes that have been given to wear, I will travel with you together. This party has always gone through difficult times, very difficult times, harassment by the state, detention of its leaders. So we have the responsibility to continue the struggle while the party chairman, party leader is away, to make sure that we don't deviate in any way. We shall not deviate if we as leaders hang together and hold together. Masilio, ODM, ODM. Jodak moheo gana chiel ma sangorota e gweng' ma kamno e nyaka sub-county, county ma Kisumu, ochuno mondo dare miechgi kendo manyo kuonde mamoko ma ginyalo jotie bang' pi nam lolwe pong' kendo donjo e gwenge ma ji odake. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, pi nam omonjo ji, jamni kod mwandu mamoko. Sangorota kamnoa, gweng' ma yande okwe, sani ochomo kuma nimoe kendo dong gunda. Nam lolwe osebedo ka ng'ok oko kendo sudo e lowo motuo mos kanyaka sani miere, skunde kod puothe mayande ometni doke nam. Mayo jodak gana achiel e gweng' ma kamnwa kae osebedo kasedo kinde ka kinde ka nam ng'ok mondo gimany kuonde moting'ore gi jote. Ng'ok mar nam lolwe e alworani osemuonyo yore ariyo ka mar adek bende ochomo kama lalie nam ka jodakgi koro dong' kalaro lowo gi nam mondo giyud kaka ginyalo kata mana puro. Pigni nodara 2019 madar madhi e gunda. Kana adhi e gunda nadhi gi chuora, ka gik kuno tuo mar presa nogoye, kong'iyo lo moweyo, lo eka par, ma notho mana ike kuno. Sigand Peres nyiso chal mar gweng'ni duto ka korka kore Nora nokawo ndamo malit mar muko ode mar nyadhi mani osegero nikech pi onogo mani ochune mondo odar. An makwongo gero matafari piny ka, ot majaber ma ji neno. Ne pi omaya ma yo wang' ma nyiso nyithinda ni mukuru oko pigni miya presa. Makoro kanyo dong' bungu saka mantie. To kasedara dhi kucho, agero mabati. Jowadwa kisedake ot maber kendo dok idake mabati, pachi ok ti. Osego piny ariyo to gimecho koro agero maduong'ni, ma koro pongo mar ariyo. Midhiero makama bende ok obuono koda ka nyithindo ka koro chuno mondo giyor pi mopong'ni okinyi kokinyi ka giyawo somo e skundegi sama yie ma ginyalo kwang' godo onge. An gi nyithindo ariyo matindo madhi sikul. To mondo miyo gidhi sikul magiya sikul magiduogi magidogi en yoro pi kendo gilonyore magilony lepgi koka giyoro pi. Jodak makae nono ka girango lal magiseyudo ka jamni kod puothe duto pi lalgo gin gi luoro ahinya ni ka sirikal ok okonyogi mapiyo to gweng'no dhi nimo. Koro pigni osemiya problem nikech napuro nayudo mogo sani koro kanyalo yudo mogo. Dhok mane an go pi odhi go te. Gwen mane an go otho te. Koro adak kama.
chunygi goyo kibikibi nikech gweng'no medo nimo ei nam piny maru. Giywak ni ponono ok oresgi mapiyo kaka nyalore, to miechgi kod nyathi margi mar gweng'no dek lal miro ei nam. To kata imiya mana pesa ni to ok konya. Nikech sama ang' isemiya pesa adhi rundo sane to rumo. To kiny to pod an mana ile pigno. Wan gi location ma is endangered man gi primary schools 6, secondary schools 4, 2 health centers to gi village polytechnic. Koro mondo miki gigi lal, wakwayo sirikal kanyalo yie mondo gernwa gabions. Akwayo MCA marwa en James Ojemo Molo. Akwayo aduma kinde duto ne biro karwa ka. Kokwawa kura. Nyaka pi pongwa nyaka sani poko biro ka. Tomo jenda in wagoni kura kwa kia in wanenie picha. Kar kibinewa. Wakwayo nyongo gavana. Konywa. Kaka pinam lolwe medongo koko kendo monyo lope gi miere oganda. Jodak makamnwa mayudore Sangorota ei sub-county Manyakach ni kod luoro ni ka sirikal mamalo kod mar county ok owinjo ywak gi mapiyo kendo resogi e lwet pini, to gweng'ni dhi nimo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kamnwa, Nyakach, Kisumu County. Nyakach, mana lura ma Sangorota. Okwayo mondo mi jok magiluongo kanyo chopi mondo mi oresgi ka en gino manyalo resgi, lakini jok manyalo dar to dargi mapiyo. Kamachielo oganda e county ma Migori oparo ne jatend piny Kenya William Ruto mondo mi ochop singo mag dongruok mane osingo e kinde limbe mare county no dweche 8 kata dwe mar 8 higani. Kata kamano moko kuom chenro mag dongruok mane Ruto singo ni dhi timo sani gedo magi dhi nyime. Jafamarwa Jojuma miwalerno. E kinde limbe mare ma dongruok e kaunti ma Migori tarik 28 dwe mar 8 mar higani, jatend piny Kenya William Ruto ne oyawo chenro mag dongruok ma opogore kendo ne oketo singo mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Tieko gedo ma apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma, bero chenrogo mag pur e kar pur malo Irrigation scheme gin moko kuom singo ma jatend piny Kenya ne ochiwo ne oganda e kaunti ni. Ne walimo moko kuom chenrogo mag dongruok mane osingo kaachiel kod mago eko mane oyango mar ng'iyo ka gedo mar gidhi nyime kata oyo. Apaya mawuok Masara nyaka Sori, magedo mar osebedo kokwamo kuom higni mathoth, ma jatend piny Kenya ne owacho ni gedo mare dhi chakore e kinde mar dwe achiel. Ne wayango ni gedo mare koro pod ok dhi nyime. To apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma e sub-county no Masuna East, ma jatend piny Kenya ne oyawo ayanga gedo mare, ne wayango ni chenro mag gedo koro dhi nyime. Loop mokwongo ni en 13 kilometers, ene mosechako kode. So far wasetimo 5 kilometers. Ndara no chung nikech wach pesa. Pesa ne po government ogolo. But nyaka ne Ruto bi nobiro mowuoyo gi ji ogolo pesa. We are now having 2 years left, that is as per contract. Kana wachako no winjo ng'ikruok moro matin kar kona esk miwinjo no ero mano kelo issues mang'eny. Bang'e kana jolony no biro nwang'iyo maber ni koro kama wacho no ero ndara waketo luwo kamoro kono waweyo kanyo biro chako gi mbele kono. Apayani mabor ne romo kilomita 21, mabende gedo mare ne ochak higa mar 2021 kendo yando osebedo kokwamo kori geno ni ka otiek gero dhi bedo chenrogo mag ohala kaachiel kod wuoth. Ni dhi mbele, wan gi geno ni ma dongruok manyocha warito kendo wanene kawuono ni kae odonjo. Osebedo gi tatizo mang'eny, wuotho tek sama chandruok nitie, kendo kolose odhi kelo yweyo ne jopiny. To biashara mang'eny aneno ka biro dhi mbele kae kaluwore gi wan gi chiro maduong' malo iluongo no Gwedhi Masai. Tieko gedo mar kar purno malo Irrigation scheme malachne romo ekas 10,009 chiwo chudo ne jogo mane chiwo lopegi mondo koro gergo kar purni gin moko kuom singogo ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo e kinde limbe mare. Ne wayango ni omenda mar $68 oseket tenge ma chulo jogo eko mane ochiwo lopegi mondo tige gedo mar kar purni. Kata kamano omenda ni koro pok ochopo ne wege lope kaka ilero kod maneja maluwa Irrigation scheme Isaac Munga. Pesa ni en pesa mwasayudo kaka National Irrigation Authority and mandate mar compensation acquiring land no wuok from one to notere koro sani en kuom jo National Land Commission. Koro ripode wate ni jo wase hand over ne jo National Land Commission
and machiegni gibiro e ground mondo verify team verification mar documents. Kuom omenda maromo milion 300 ma jatend piny Kenya ne owacho ni piny owacho chiwo mar medo gedo mar kar purni, omenda maromo milion 150 osechiwo kendo chenrogo mag gedo mar kar purni koro dhi nyime. First financial year ne waseyudo 150 million ma kata king'iyo to tich ne en tich madhi mbele kochakore kucho. Mano nego bed ni gero oula mar pini around kilometers 3.4 en tich madhi mbele. Kalure kod maneja mar kar purni malo Akuja Irrigation Scheme Isaac Munga, gedo mar kar purni malo Akuja Irrigation Scheme manochakore e higa mar 2013 koro osechopo atamalo 45. Kar purni malo Akuja Irrigation Scheme en moko mago bende chiro mag dongo bende jatend piny Kenya ne olime kinde limbe mare e kaunti ma Migori. Kabende ka opogi kod singo ma opogo bende ne ochiwo mar bero kar purni. Jatend piny Kenya ne wane e iko omenda mabiro piny wadhi keto omenda maromo milion 500 mar bero kar purni. Gima odong' en keto geno to bende chenroe idhi chopi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya George Juma kuom report makamano. Wacho ni en geno ni sirkal dhi chopo kare singo ma bende ne gichiwo ne oganda jo Kenya mawuok e konde mopogore opogore kar kae gi ote ma bende medo mana donjonwa kar kawo thuolo mar mondo mi wasom gi ako ni ndiknwa SMS line wa mena 3 nono ka ikonwa ni yudo wa yo machal nade okinyi ma kawuono yana mondo mi akale ote yako ni wantiere live Ramogi TV mano etwak ma bende wantieko kata weche manyima bende osedo kar kae Nairobi PSV driver wacho ni maler kan CBD Afya Center Ramogi TV ler kendo rieny buore ka bwana ka wacho ni aluwe twak achiel chenra achiel kachiel Olago Jachoma wuod Kisumo Kogony wacho ni ber ahinya kendo ne twak Vitalis Ochieng wuod Game Karariu wacho ni amora ahinya ka ayudora koduoki masani kan live kodwe weche ma ikonwa achiel kachiel wacho ni bwana dhi dala wacho ni lweny magi wacho no dipo ka owuok en ma owuok kune kwani gine magi dwa kele gine moda kelo tulo giwek kelo luoro maonge kore ne wacho ni dala siasa gitema kaka dwarore. Erokamano ahinya mano pache. Nitie machielo bende wacho ka Daktari Yusuf ilodo chieno ka achiel kachiel wacho ni kod nyaka giko Ruth Athio Chieng wagenyo ni tende Kisumu dhi konyo jo nyaka sango go en sigana maleta ahinya luwo chero kano moja inako. Erokamano ahinya kuom ote mari ma bende yorono kar kae kama manyasango bende wacho ni mano dala kendo an gi lit mathoth ahinya e chunya yuago jogo mantiere dala. En geno mara jogo duto mantiere kar kanyo maluwo chenro bende bedo kar kanyo ka chwalo kony madwaro ni jogo mantiere sigana mokel kod Millicent Adhiambo. Rais Gonzale wacho ni Gachagua ema dhi bedo kar kanyo kaka jalup jatend piny Kenya. Erokamano. Pastor Adoyo Gori wacho ni mano mar Pefa Church Nyabondo wan wakwayo mana kwe ne piny Kenya. Roger Souma wacho ni mago to onge Ruto tich osetamo. Development projects bende onge nikech pesa opandi. Incompetency everywhere. Aduwo koda Boniface Otieno mondo monono ne gazet okinyi makawuono waranga ne gazet Daily Nation koma The Standard sa osekalda ka 32 tok sapagario mar okinyi matho pontiere kar kae kigiri mabor na kelno weche manyinga Cleophas Watch jagi sumukanya kwar mokyo nyaka sango ikete manaka. The home of discounts brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka.
Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Tuo mar kansa ka ofweny chon to inyalo thiedhe. Dweni mar 10, lim od thieth mantiere machiegni kodi mondo timni screening. Riwri kodwa e kedo. Kanyakla waked kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Wakenya kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki. Nimepata hiyo pesa sasa. Bonyeza *487*3#, weka 50 bob tu upate content na point 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Ile kubwa sasa. Hata mimi natamani milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na view sasa. Hii michezo ni ya ukweli. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Nyakoram gijonga yore kino machino kinyuma kono wa dhi nyime kod chenro mar piny wakelo nonro mar gazet sani kamoro moro ma intiere kono wan yudo wayo machal nade kamoro moro ma intiere bedo kaka tai nyinga Cleophas Loch ya Kisumu kanya kwaro ma okeo nyakacha sango kinyuma kono wan gi weche mathoth ma wikoni e gazet kai mar The Standard kod mano mar Daily Nation odara gimana mapio koro musachiel kanyo to watie kwa donjo twak mar chal mar piny Kenya gi welo madhi bedo ko sedonje studio gachiel gwenge mamoko madhi bedo ko tudre kod gi okinyi ma kawuono antire ka kod Boniface Otieno. Boniface oyawre kendo machieno kinyi ma kawuono chiewe machal nade? Oyawre ahinya Cleophas, chiewo maber okinyi ma kawuono kendo anyalo wacho ni amor kuom Nyasaye miyo ngima manono ng'en seche duto wan kaka dhano wakao for granted ngima manono ma Nyasaye omiyowa. Mana anyalo wacho ni wan jogo mangima kendo ma Nyasaye oyie mondo mi wachiew odiochieng' ma kawuono. Anyalo wacho ni amor kabisa. Mar ariyo, yiena mondo achiw pak gi puoch makende kuoma nikech odiochieng' machalo kamae higni modhuro mokalo Nyasaye nokela e piny kae. Omiyo kawuono en a special day e ngimana kaka dhano. Erokamano kabisa. Amor ahinya kendo happy birthday. Thank you so much. Ramogi TV chenro mar piny okinyi ma kawuono nyakora Ramogi jo kan ka kod Boniface wada rango gazet mar Daily Nation mondo chako de kar kae giduto weche momi pek okinyi ma kawuono kirango gazet mar Daily Nation kod The Standard giduto gitingo mago mag jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma odiochieng' ma kawuono michako winje bura mare modonyne godo mar mondo mi othiche oko mar apis mano ka entiere od bura no mano mar Senate odiochieng' ma kawuono gi kiny mane ma wach madhi bedo kar kacha wacho ne juma ni dhi bedo mar historia koso dhi dong' mana kacha kaka jalupa jatend piny Kenya. Adano ranga gazet ite mokwongo mar Daily Nation mae kaka entiere mae sigana mokwongo ma omepe kar kacha entiere ite mar 6 kod ite mar 7 nitiere ng'eto mopogore opogore ma achiel nogol nyoro ma wacho ni Senate nyaka dhi nyime wacho ni nitie separation of powers gigo ma Senate nyatimo ka Senate osechako time wacho ni doho ok donjre nyaka Senate tiek mare kata od bura beri tiek mare mana kama gintiere kar kae ka nyaka sani yangore ni ero kawuono jatend piny Kenya jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dhi bedo kanyo kantiere nyima Senate mondo duoga ne penjo ma idonjonego. En adier ni kawuono number 2 bro dhi Senate mondo defend case mare. Nyo neno ka mokwongo speaker mar Senate Amason Kingi nyose wacho ni kata bed mana kata duol bed ni gol ng'ato ma wacho ni kikobi but gin kaka Senate to gi expect nyaka o appear before them kendo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mapek kabisa ne moluor mana Rigathi Gachagua jalup jaker pacho kae. Kozingo wacho ni en a battle for his political career. Oyudore kama tek kabisa gima nochako katugo ni koro obedo serious matek kabisa kendo anyalo wacho ni kano dhie Senate kacha to nyaka koro oketa case motegno mondo mi oyud kako defend himself. Waseneno ka chien kacha osebedo koywak ni constitutional right mare no bedo violated au claim ni kata public participation manotim gi National Assembly cha wacho ne ko time yo maber koro mai thuolo ma koro idhi miye mondo o defend allegation mare. Oyudore kama tek kabisa nikech aparo ni kata chien kacha mana biro kae chien kacha ne jo faith based organization jodoho jodolo pacho kae osetemo mondo mi oriw wi kwethariyo gi but yudore ni pogruok e kind ji ariyo gi nosedhi matut kabisa. Jodolo samoro ne ofwenyo ka wach ni osedhi mabor kabisa omiyo nitie aparo ni onge gima ginyalo timo gi seche machalo kamae. It is so unfortunate ni jotelo ariyo gi oyudore kama chalo kamae but anyalo wacho ni mae en mae shida mar political problem anyalo wacho kamano. Seche machalo kama gimiluongo ni reconciliation to kapar kanyalo timore en ni mana koro nyaka dhi defend himself buo Senate kacha. Warito winjo gima doho bro wacho 3 judge bench noselos kacha gi Chief Justice Martha Koome mondo girang allegations ma number 2 golo kacha. Otherwise
wano nyalo mana kwayo ne hawi maber en dawo defend his position kendo ok en gino mayot kabisa. Wano nyalo mana kwayo ne hawi maber, waonge kod rach moro amora kode, wan kaka jafwambo nyalo wacho kamano, but it is so unfortunate, anyalo wacho kamano. Kane giluongre chien kucha bagi wuo bagi solve out issues mane gintiego, nikech jogi chalo jok manie marriage to gin gi issues to gidwa wuoyo, koro chopo kama issues go boil to the point ma onge giminyalo tim. It is so unfortunate, anyalo wacho kamano. Ero kamano ahinya. Nitie weche mathoth ahinya momi pek nyakora mogi jwang' e wechegi mag gazet mar Daily Nation. Mokwongo ka nitiere kar kae, nitie momi pek e ite mar ang'wen ma bende nitiere kar kae, dwani mondo mwarange mana kama nitiere kar kae e ite mokwongo ka. Iwacho ni koro jod bura nitiere kod chenro mago mag neno. Iwacho ni mar parliament lawmakers seek mar bedo gi extension, mano nitiere kar kae inyarange ite nitie kanyo. Wacho ni lawmakers seek the extension of boundary review timelines. Koro sani kaluwore kod penj chike ma pacho kae dwaro mondo mi one ni adieri kiewo weche mag kiewo mag konde mopogore opogore ma pacho kae bende chopo kare, kwayo mondo mi omedgi thuolo. Wacho mano kaluwore kod penj chike ma pacho kae dhi keto oganda kama chal nade. Boniface, anyalo wacho ni gima nyaka wang'e ni extension ma boundaries e constituency level ket gima tugo, nikech gima nyaka ung'e ni paro machalo kamae anyalo wacho ni wabunge ok osegabedo ka siro chien kacha, nikech gima nyaka ung'e ni seche ma for example nawuok Ugenya constituency, koro ibro yudo ni seche mopoge to ywarok nyaka an bedie, nikech ibro yudo ni MP mantie sani it means ni kare kacha nyaka an kata poge kata diriyo ama didek, to seche mopoge kamano ibro yudo ka wabunge mang'eny koro donjo kacha. Counties moko en adier ni ama constituencies moko duong' kabisa pacho kae, omiyo paro mar pogogi to gikokora ka par ni en gima rach. Bwaso constituency moko mondo MP ama mbunge obed no represent area monyalo manage maber. Wabunges moko nigi constituencies maduong' kabisa, koro yudo ka gin gi burden maduong' kabisa pacho kae. En paro maber mondo mi obwasi constituencies moko mondo mi mbunge obed gi tich mayot kaka onyalo manage constituencies go, but gima nyaka ing'e ni ywaruok nyaka bed ga kae, nikech seche duto mipogo constituencies gi kata wards bende ibro pogi, to magi gik mabro kelo ywaruok, nikech ibro yudo ka for example mbunge nyocha bedo comfortable gi ward admins motiyogo e region mare, to seche ma obwas constituency mare ibro yudo ni ward admins obiro, moko gin jok moko ma kwedo tich manyocha tiyo, koro yudo ka oyudore kama tek kabisa. Wadhiuru mos mondo watim the right thing, kata bro kawa higni 10 ama higni 8 mondo watim gima the right thing. Seche duto ana believe timo gino maratiro, however long gino bro kawa mondo mi atime. Onge tende rikni to abwas constituencies gi e yo mabro miyowa tulo pacho kae. Inano kaka for example lweny magore na river cha okang'e gima okelo lweny kacha, but ka ok wayudo the right way mwabarogo constituencies magwa, ibiro ni tulo mang'eny bro betie pacho kae mwanyalo avoid. Yes. Nyakura moja mano mantiere kar kanyo mag choro kiewo kaka dwarore ma bende nitiere kar kanyo ma bende kore biro kata kae rango. Sani nitiere paro mopogore opogore kar kae. Wacho ni impeachment mano mag jotelo, ahinya mano mar county, mano ma Kericho. Wacho kata jotelo mopogore opogore ma bende mosebedo kar kae. Wacho ni nitie mago ma osebedo ka siro, moko bende kwedo paro mopogore opogore mantiere. Ka wanane kae wacho ni house split in Ruto Raila camp saved county boss. Wacho ni pogruok e paro machalo kamae nyabedo ne nokelo gima chal nade mano ne jogo mantiere e sirkal. Iwacho ni manen pod en governor mano ma Kericho, Dr. Eric Mutai, kendo gima yangore kar kae ni nitiere pogruok ma nitiere ka mano miyo chopo kare. To be paro ni boni an kar
en pogruok ni koso mana chike mano ok oluwe yo makare nikech mane ng'eto mano wuok e Senate rem chopo kwan mano mar 2/3. Asomo sigana ni kapok abiro kae kendo gima jandiko wadwa Collins wacho kae ni there was no party position. Party position ne onge jogi wabunge ne ko bedo senators ne ko bedo whipped. Kendo seche ma senators ko bedo whipped ibro yudo ni shida nitie nikech gibro vote gi pachgi. Pogruok nyaka to ne bedie nikech seche machalo kamagie moluor bwana Raila Odinga osedonjo anyalo wacho in quotes ni otiyo gi sirikal seche machalo kamagi mane gino ma wan kaka jopiny wang'eyo ok en gima rach tiyo gi sirikal but mane kaka wan kaka raia kaka wabunge passive telo mare gi seche machalo kamae to ni neno ka donjo mare sirikal okelo pogruok gima nyaka ing'e ni one Azimio la Umoja One Kenya Coalition nigi parties mopogore opogore iye kacha. One gi Democratic Action Party of Kenya, one gi NAC Party, one gi Jubilee, one gi Wiper. Koro seche ma moluor migosi Raila Odinga odonjo e sirikal kakiwacho joka neno ka gin ma owegi tenge. Koro nyaka gibro bedo jok man gi different view. They are not pulling a direction achiel. Gin jogo makoro pachgi ok owinjore. Tibro yudo ka party kaka Wiper seche ma impeachment motion mar Governor Mutahi obiro Senate kacha. For example, Wiper bro ngiso wabunge magi ni adwa nu vote kamae. Opogore kod seche ma Azimio la Umoja One Kenya Coalition oluongo wabunge gi te mawuok e affiliate parties. So ngiso gini adwa ni watim kamae. Aparo ni Mutahi nyobedo served on ground machalo kamano. It is unfortunate ni mano nyotimore. I'm not so sure ka jogi neo o goyo kogno accusations manyo nitie kacha. Mano gima ywak ne kabisa nikech seche duto mwananchi Jakericho County manyo for example Dwaron Governor be impeached on the grounds. Of course grounds can be challenged a Senate seche makoro kete a trial, but this is a case manyo kochopo kata mane trial nikech party positions nyopogore wacho. To kanyo bende yudo ka jatend kweth mathoth odwaro mar Senate mabende en senator mawuok e county ma Kericho mano Aaron Cheruiyot mano majority leader mano mar Senate wacho kanyo ni en no vote mondo mi ochoma trial mano ka jalup mare Tabitha Karanja ma senator ma Nakuru to wacho ni oyo inyalo yudo ni jok mogo gini kik kama intie koro pogruok nyaka duon bura matayo sirkal sa. Exactly. Kendo inyalo yudo ni for example nyoti mone kamano nikech maybe gin gi personal differences between the two of them. I mean governors yudore kama tek kabisa gina sabedo ka wacho Ramogi kae nikech MCS oketo governors kama tek kabisa. Survival mar governor county sani depend on relation men go kod MCS mage nikech pogruok matine pogruok mar paro to gise kusanya signatures magi kendo gimagi wachen mana kaka inyalo impeach gima ko kitugo to I mean career mari kethore mana kamano omiyo governors mapacho ka yudore matek kabisa. Anyalo wacho ni MCS ni okay it is right ungi that provision mar impeaching governors but I mean bende ungi teach moro benutie counties sama governor mari fail it means ni bende kaka MCA nitie part mari ma okiti maber to ere kaka unyalo solve differences mantie without impeachment. Come on. Yes. Wacho mani penjo maduong' anya mantiere karaka yana mondo dhi ite mar ariyo mano kama ntiere karakanyo weche matimore doho ka koro wacho ni court rejects DPP bid to drop Devani's case. Ma en bura no mano mar kambino mano mar Triton Petroleum Company Limited mabende osebed kanyo ka itudo koda lal mano mar wacho ni tiyo koda omenda eyo no mar mibadhi maromo bilion 7.6 mano wantiere ite mar ariyo gazette mar Daily Nation kendo kanyo wacho ni court rejects DPP bid to drop Devani's case mano kama entiere karaka en okang' moro machielo mado temo nyiso ni ochung' kar kende dieri e bura mosebedo kata kayuare e pachoka wacho ni en igni bura wuok oko mar pachoka duogo to bura pod mbele en ni hayo marach kabisa ni DPP Ngoga nyalo dhi
e doho mondo withdraw case ma Devani. Case ma Devani ne oseyuare kabisa. To giko kara nyalo wacho ni it is so unfortunate nikech wachore kae liekore kae ni odhi withdraw a case no just wige mana mokalo matin kane o prefer charges. To chien kache seneno kata ka DPP nitie cases mopogore opogore ma ose prefer charges ama o make up his mind ni case ni to dwa dhi go mbele. Then iyudo ka a few days later odok e doho to withdraw cases. Miyo wan kaka jopiny wa lose gino ma kisungu luongo ni trust e office kacha. Does it mean ni en DPP matiyo under instructions mowuok, for example State House ama jatelo moro maduong' pacho kae. Offices machalo kaka magie, these are constitutional independent offices. Magi office mag gin kar gichung' kar kendgi kendo tijegi obedo prescribed maber e katiba kacha. It is so unfortunate ka office machalo kamae japiny nyalo lose independence ama trust ama yie kod tich mar duol machalo kamae. It is so unfortunate. Ageno ni court bro chung kar kende kendo gibro chiwo uamuzi mowinjore kulingana gi wach mar Triton. Kamano nyakoro jo kamano mantie ka ma Triton e iteni mar ariyo nitie machielo ka en masira manotimore ne japuonjre ma bende koka nodonjo e kar mar tiegruok eno kar kae mano nyadendi Immaculate Nekesa ne ntiere pichni mathoth ahinya mag kinde ng'anyo mag jo Gen Z dwe mar 6 kar kacha. Koro yangore ni Immaculate Nekesa ma jigni 19 ne odhi nindo. Koro kamano dhi ninde chiew nokobedo adier kuome nimar iwacho no iro mano kao kata muya mano kao mano odonje dende carbon monoxide mane gima nonegi. Iwacho ni e kinde makoro nodonjo mane sikul mano kama ne ntiere kanyo e county ma Kakamega. Bero ma kama eno tim nyakoro Ramogi Juang mano e kar thieth mano mar Kakamega County General Teaching and Referral Hospital mano duchieng' no mano mara wuok tich. To yangore ni mano no wuok kuom kama ne ntiere kanyo mane itiyo godo e tedo mano dong kanyo pono ka podhi nyime en lal maduong' ahinya ne anyuola mare ma wacho ni mano nyathigi mokwongo to koro giwete e yo machalo kamano. It's so unfortunate. Jogo mamoko maka seche moko koth jachwe pacho kae to ibro yudo ni kata dayo moro ama nyathi moro omoko maka kamoninde to ibro yudo ni wiyo wil ma okosimo makano seche modhi nindo. Koro obro inhale carbon monoxide ma en very dangerous e ngima mar dhano. Anyalo mana nyiso wani seche duto ma wamoko maka ama nitie mach moro mwadwayo oyo sama wadhi nindo wagol majni ama wasime nikech cases machalo kamae aparo ni wasenano gi mang'eny sana pacho kae. Magi ngima walalo wan kaka dhano but kawa measures mowinjore nitie kaka wanyalo geng'ogi. It is unfortunate ni rawera matin machalo kamae Gen Z matin machalo kamae mane nitie mstari wa mbele during protest mwenyeche waneno chien kacha walalo ngimane. It is so unfortunate. Nyalo mana wacho ni wa chiwo mos makende familia wede kod osiepe mag Nekesa. Kanyo bende kantiere ka opore ma Nekesa mane japuonjre Sigalagala National Polytechnic ma bende ne owito ngimane mano mana jomo ntini ka kore yangore gino mano negi nyakoro Ramogi Juang tie masira machielo bende ma jopuonjre mano mar mbalariany wacho ni university student struggled with the killers. Police koro wacho kamano jogo mano nego japuonjre mano ma jahigni 22 mane oyudi mano yudringre mano e puoth bando kata puoth oduma moro e kaunti ma Nakuru mano yangore kata kanyo bende e itno mara adek. To weche mamoko bende mag masira moko mantiere nitiere moro ka mar officers mantiere Kitale ma bende oloso kar kae ka wacho ni nitie jonyuol moko mane owito nyathigi mano nyuol ka onge limbs mage nyabiro ni onge lwete onge tiende imanyogi kendo mano en wach tima coach mano temore e county mano mar Trans Nzoia ma bende nyaka sani jo okwach kich temo luwo jonyuol gi to gin jonyuol man kanye. It's unfortunate ni ng'ato nyalo wito nyathi aparo ni seche duto en gweth ma awuok kuom Nyasaye.
anyalo nyiso jonyuol ma for example timo weche makoch machalo kamagie ni wekur bedo jogo manigi chuny marach kamae. Nyathi aparo ni seche duto ka Nyasaye omiyi gweth ba ibedo gi nyathi to nyathino ripirite kabisa, kata inyuole mana muofu, kata inyuole mana ka for example wuoyo otame. Mago koro weche mwanyalo wacho ni wan kaka dhano ok wanyal geng'o. Nyasaye mong'eyo gimomiyo nyathino inyuolo ka for example ok owinj wach. Jonyuol manyuolo nyithindo man for example gi problems machalo kamagi to wito, anyalo wacho ni gima nyaka ing'e ni seche moko iwito bahati mari. Nyathini seche duto gima nyaka ing'e ka janyuol ni nyathini en gweth mari ma owuok kuom Nyasaye, ma samoro Nyasaye momiyo ong'eyo gimomiyo omiyi gweth machalo kamano. Omiyo seche minyuolo nyathi to for example ok owuoth maber, ama tiende moro rem, ama lwete ne ok obedo formed maber, to in koro ifeel ni ooyo ok apar ka anyalo dak gi nyathi ma kamae. Gima nyaka ing'e seche duto samitimo kitendo ma olil kamano, gima nyaka ing'e ni iwito gweth mari mowuok kuom Nyasaye. Omiyo anyalo kwayo jonyuol mosebedo, nikech cases kaila gi be anyalo wacho ni waseneno gi pacho kae mang'eny kabisa. Anyiso jonyuol mosebedo katimo gik makamano, kata in mama matin ma samoro nyonyuolo nyathi ma ok nen, nyathi ma for example onge lwetene 5 en gi lwetene 4, nyathi ma nyinyuolono ma pore idwa witono, adwa nyisi ni gweth mari ema nyaka ing'e ni wito. Warituru nyithindogi, gin magwa, Nyasaye mamiyowa gi, kendo seche ma Nyasaye omiyowa gi kata gibed mana gi problems machalo nadi, adalo wachonwa ni wa embrace gi kaka gintie. Erokamano ahinya. Dani waranga mana mapiyo piyo koro ka watiyo kar kanyo koro moge jwang' nitiere chenro ma sirkal bende osebedo katimo mondo mi wabed gi thuolo mar neno ni adier chenro mag thieth dhi nyime kaka ochan gi. Nitiere chenro ma ilando kar kae kod jagoro kata jatend jagoro mongirore migawono mano mar thieth kawacho ni mondo mi ji odar ka wuok NHIF nyaka SHA, magi monego bed ni timo. Sirkal nochulo kata bilion 1.5 mano juma mokalo, mano mar duoko chulo gope ma NHIF nobedo godo ne osuptende. Kasani koro gichano chulo bilion 3 mano juma ma wantiere ni. Koro mana achiel kuom gigo ma bende imedo lu kar kae kaachiel koda ka wechego matimore alap mag paw ndeke mopogore opogore e itene mar 10. KAA mano Kenya Airports Authority okono jod bura ni nyalo kawo higni 50 mondo mi airport obed expanded. Mano wach mantiere kar kanyo ma bang'e ni chiegni ahinya gi dho chunye weche mag ohala ma bende timo ka gi ka. Kinyamiya mana paro matin e wiye kaeto bang'e ang' warangi ite mar 15 kwa tieko. Minister jatend migawo mar transport Mohamed Daga osiepna kabisa otemo wacho kae, otemo justify ni deal mar adani ni mondo mi mane ochagi ketie kokgi mondo mi o develop nigi JKIA cha, otemo justify ni mano is the right way to go. Nikech otemo wacho kae ni Kenya Airports Authority loso income mare in a month en aparo bilion 4. Koro wacho ni mondo mi giyud bilion 200 ma dani dhi miyo gi cha, it will take them 50 years. Ok wadagi wan kaka jondiko hala, jondiko ama jofwambo mandiko hala pacho kae, ok wadagi, but aparo ni gisewinjo views mopogore opogore kawuok kuom japiny, gimomiyo japiny ok oyie kod biro mar adani mondo manage JKIA. Pogruok nitie paro, workers matiyo Kenya Airports Authority wacho ni ooyo samoro tijo nyalo dhi. Ok wang'eyo ni after the 30 years what will happen. I mean, the adiere mar wach en ni contract manyobedo sign ler mare onge maler. Korega tache wanyalo wacho ni wan kaka jopiny, kawuoyo kaka japiny, ok wasebedo ka waneno maler. Emomiyo a majority of people anyalo wacho kamano mawuoyo go 90% gikwedo tudruok ama contract manyojo koketie pach kokgi chien kacha. Kamano Boni, wach mari mogik otenore kod picha mineno kanyo. Kanyo madani watiego kaka wuono kotieko welo sodajo kar kae onego bedni odonjo twak machielo mar chal mar piny Kenya. Koyot gima katun ni temo wacho ni koro aneno kacha machalo mana Speaker ma Senate Bwana Kingi, aneno machalo number 2 kacha. Doho be kora paro kagima wacho ni ooyo bende Senate temie kod Bwana number 2 ni. It's a very interesting cartoon. In short, aparo ni gikokora nyalo wacho mana ni Senate kod
Senate kod doho temo nyiso court koro temo nyiso Senate ni ibende koro olongo ni wamiye wane giminyalo timo in as far as impeachment mar number 2 is concerned. Aya, nyakoro mga joang boniero kamana nyakoro machopo karakana kono yang momori ka kawana isome inonwa ka gima do wacho ni over to you Senate. To Senate utingo tolo moro mabor gi moro kama kowe to ngado mana ngut. Mane gima ntiere karka. Angeni wenda chenro mar rupinyo twak mokwongo wan ka kod gada guko okil kamaloga kod jalonyo weche mag mbui Dr. Mark Matunga ngikono wane ginto gazet ni ginene yo machal nade. Yena mondo mialore gi kae gazet momori ikaw thuolo mar mondo misom ing'e matut mantiere karka nyinga Cleophas Loch jagisumo kanyo kwar mokio nyaka kisanga duogo kae kod twak kikiri mabor. Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano maginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Tugo koro eka iye ochacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni waketi pile wacha. Miane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomohero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikri ne thumbe manyien, jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu.
Ticha Beach kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pre-design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor ya kod mgenyen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Ticha Beach sangwen otieno. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Den gi radhi. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani owake. Wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake.
mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Ramogi. Regulation occurs through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwer guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Oyawre nyakora Ramogi jwa machiegni wantiere kar kae ka wadhi nyime kod chenro mar piny twak mokwongo chako sani ka wantiere kae kod welo ariyo mabende wadhi bedo kachiel ka wanono ne chal mar weche madhi bedo katimore kawuono e od bura mar Senate. Adhi bedo kata e chero nyika Cleophas Oluoch Jakisumu kanyakwar moke nyaka sango tantiere kae kod welo ariyo an kae kod okil Kamaloka Gad Aguko. Oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya kendo moso jokanyanam bende ma arwako gi mondo watwagi okinyi makawuono. Erokamano ahinya kuom thuolo mar chopo kod bedo kod okinyi makawuono e studio. Achiel kachiel kama wantiere kar kae bende antiere kod wendo ma tudore kodwa e yor lony manyasani mano mar Zoom. Angawe okonwa kama entiere entiere omabe samoro en mauta entiere ichula an kanyo kod Dr. Mark Matunga. Oyawre kendo machiegni Ramogi TV okinyi makawuono. Inyalo unmute mondo wawinji. Inyalo ok wawinji e thuolo no te. Inyalo kawo mana thuolo mondo mi unmute mic mari. Inyalo unmute mic mari mondo mi chaka kendo. Mi wacho mokwongo kate ok wawinjo. Mos ahinya kuom an Dr. Mark Matunga. Mora ahinya Cleophas udore kodi jokinyi masani kadudo kodi achiel kachiel kawuok e gweng' mar Mauta mantiere chula Mfangano e county ma Homa Bay. Erokamano. Erokamano ahinya kendo mana ka wadachako nyakoro Ramogi jwang' achiel kachiel nitie sigana moloso odiochieng' manyoro kotenore kod bura mano mane ogol ng'eto odiochieng' manyoro Walter Nyabaga noluwo achiel kachiel wawinjego kaeto bang'e awinja ne pach wenda mantie kod studio achiel kachiel. Yende medo mana bedo mapoth ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua kendo geno mare duono kalore kod ng'eto mar jang'ado buche Chacha Mwita morem chungo od bura mar Senate mondo kik chak twak para thicho Rigathi Gachagua oko ya PC. Having considered the application and argument by parties, the Constitution and President, the prayer for grant of conservatory order is declined. However, in view of the issues raised in this petition, which also appear to relate to those in petition E522 of 2024, which has been certified for purpose of appointing a bench of an even number of judges to hear, I certify this petition as raising substantial questions of law and of public interest in terms of Article 165 sub-Article 4 of the Constitution. Mwita olero ni doho ok nyal donjore kod bad migawo mar sirikal mar od bura matimo tije. Kata kamano
do inyalo mana gwel mondo rang ka bende chik olu makare. That it would be reluctant to question parliamentary procedures as long as they did not breach the Constitution, and that the mandate of the court is restricted to the doctrine of separation of powers, to deciding on matters of individual rights and fundamental freedom. The Supreme Court then stated that in the exercise of their wide political powers, both the county, National Assembly, and the Senate cannot act outside the confines of the Constitution and the law. Kukalo kumukinde Gachagua, kotele ikodo Kilpol Mwite, manyoko ni chenro no, nyoter ng'wech, kendo paja pinye oko kaw malong'o, gino madoko ni jopiny kod thuolo mar yiero chopo kata bedo gi chien. This file is to be placed before the Honorable Chief Justice to consider appointing an uneven number of judges to hear this petition. Given the close proximity of the issues in this petition and those in petition E522, the Honorable Chief Justice may consider whether this petition may be heard by the same bench appointed to hear petition E522. I make no orders on course. Jang'ad buche Mwita koro chwalo burano e nyim ogai mar doho Martha Koome mondo los aput mar jong'ad buche adek mar winjo burano. Koponi Koome oneno ni mano ni kare. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga. Mane sigana madano chako doka ngarang machielo mar Chris Owino kinde mabiro mag jok monego beni kawo kar Rigathi Gachagua. To sani ka montiere karka mae kama wayudore kaka piny. Achako dio kile Gad Aguko mondo mi lernwa kama wayudore sani kama no buche iwacho ni katiba mar Kenya sani ntiere tem ni onyalo chopo kanye, onyalo kecho marom nade, ang'o gini monyalo timo. Kama ntie sani ka Gachagua chomo sene duche makawuono, ineno cartoon makawuono e gazette ma Daily Nation, kama nanono gazette, wach kanyo ni over to you Senate, udhi timo ang'o koro sama ochako katwa kawuono. Aparo ni kata kapok wachopo e Senate, gima dhi timore Senate gokinyi, gima wang'eyo monego bed ni timore kapok mar Senate ochopo. En ni saa ariyo wang'e, doho mamalo dhi chiwo ruling margi. Kuponi be ginyalo konyo Gachagua kata ka ok ginyal konye. Mamane gimonego bed ni wakwongo wawuoye mondi. Nikech Gachagua osetemo, file cases mang'eny kabisa. Aparo ni by now gin 19. Se 19 giteno temo chungo bunge gi Senate mondo kik yal wachne ni. To judges tema ne gini nodhi irgi ne yudo ka ne en judge achiel. Ne gitamore mane ok gichungo ka giwacho ni nitiere gimiluongo ni separation of powers. To kuang'io judges gite yudo ka kaka gin achiel do total mewa ji 19 mosetamore chungo Senate to gitegen judges. To gie sechegi Chief Justice noseketo bench mar judges adek. To judges adek gima nyoro no wacho ni waneno ka gini en gima agent, waneno ko raise issues ma serious monego bed ni wajadiliana kaka bench mondo High Court to decide. Mano megi time manyoro no winj gi gotieno. To judges go no wacho ni gidhi chiwo ruling kawuono gokinyi. Tan kaka neno pacha, gima judges gine wacho mamoko gi osewacho ni ok ginyal chiwo injunction ne parliament. Gino en gimoro ma ok ne kare. Nikech iwacho ni nitiere separation of powers. To separation of powers ni kendo nitiere gimiluongo ni checks and balances. Nikech kwa weyo separation of powers no dhia ni en separation of powers, to wanyalo yudo ka migawo achiel kaka bunge kata mana judiciary nogono kata executive, wanyalo yudo ka migawo achiel dhi misuse power. Koro momiyo ket checks and balances mondo ka joka dhi marach gi gima gitimo to joma moko ging'iyogi. To kwachak wadhi mbele gi argument magikelo ni nikech separation of powers, doho ok nyal chungo bunge mondo kik e gimoro amora magitimo. Then ang'o moseyienegi ga? Ka sama gineno ka executive dhi marach, waseneno gik mang'eny ka executive order gichungo, ka president timo gimoro ji dhi e court tichungo executive. Ere gimomiyo giparo ni executive to ginyalo chungo, to ka bunge timo gimoro ni to koro ginyal chungo nikech checks of balances. Mana wacho ni jomosetamore chungo bunge, judges mosetamore chungo bunge katimo gimoro, especially gie sechegi. Nikech chien kucho waseneno ka nitiere acts of parliament mosechungi kata mondo kik gidiscuss. Mago mana jok moluoro siasa, nikech gini nigi a lot of politics in it, koro giluor ni gidhi bedo controversial. To ka kineno mane kama wantiere karka, wayudore kama tek. Kaen adiere ni katiba marwa ma Kenya nitiere tem sani
to ng'eto madhi wuok kar ka madhi wuok kar saa ariyo ang'e dakika mabiro ka 40 mabiro odhi bedo mopogore gi mano chiwo odiochieng' manyoro kod jal buche Chachamita ka ng'iyo ok onego bed ni wa discuss characters mag judges lakini nitiere gimoro ma in law waluongo ni jurisprudence. Jurisprudence en line of thought mineno ga ka judge ni godo. The simplest manyalo keto mondo jopiny owinji gin ariyo. Achiel luongo ni positivist, machiel luongo ni naturalist. Positivist en ng'at moro mo believe ni chik kako ndike no e kaka itiyo kode. Ma kata ko wache ni ka ng'ato neko to ebe nyaka nege sechego. To mane kaka idhi nege. To naturalist en ng'at mo believe ni chik yes olose osendike. To ok onyal operate vacuum. Operate kama oganda odake. To nitiere circumstances bende mang'eny ma nyaka ikuong ing'e kapok ing'iyo gimomiyo ng'ani notimo gini. Koro kwa ng'iyo judges gi eki nitiere achiel kuom gi akene be oyiena luongo nyinge ka oseketi kata gazeti gi nitiere kaka wuon nitiere achiel kuom gi ma en positivist. Chikno kako ndike no iluongo ni Eric Ogola. Mano king'iyo kaka osebedo ko ng'ado ga cases ne. Chik kako ndike kaka nyaka luwe ma ok odhi consider gik moko mang'eny. Tariyo modong' gi gin wayudo gi ka gin naturalist. Maiso ni ging'iyo ga circumstances to ginyalo bend or ginyalo stretch jurisprudence kata constitution ma gikel gik moko manyien ma gineno ni yes chik ne wacho kama to no joma ne ndiko chik no ko ng'eyo ni gima kama bende ne nyalo timore oko mar gima gindiko kaso kendo gidhi gi expand kanyo. Koro mano nyiso ni jogi nigi ability kawuono mar loko gima ji 19 kande no oseng'ado. Erokamano ahinya mano kama gintiere kar kae ng'eto midhi chiwnya koro mojwang' kinde mabiro kae dakika machuok ahinya mabiro kar ka idhi bedo kata kigolo kanyo kod Justice Eric Ogola, Justice Anthony Mrima kaachiel kod Lady Justice Frida Mugambi mabiro dhi bedo ka kwaluwo achiel kachiel. Akele twaka Dr. Mark Matunga ng'eto mano golo odiochieng' manyoro makoro keto jogo mabende isebedo godo machiegni iwacho ni koro ka nitiere tungni en tungni mosechakore koso tungni dhi wuok bang' ka osethiche oko. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua no dhi chopo e Senate odiochieng' ma kawuono. To motelo ne mano nitie ng'eto madhi chiw mago mag buche 19 mane onywandi kumoro achiel mondo mi gibedi minyalo winj kumoro achiel kod aputni mago mag joyal buche. Nyaka sani kama ng'wejno osechope ma kama ne wanyalo chope dwe achiel mokalo machiegni. Erokamano Cleopas. King'iyo weche gi malong'o kendo iye gik ma wakili owacho mana ni king'iyo process mar parliament mano kokawo Senate to kod National Assembly pod onge gi teko mar chungo process mar parliament nikech doctrine miwinjo kiwacho ni separation of powers manyiso ni parliament nigi process ne owuon executive nigi process ne owuon to kod judiciary be nigi process ne owuon. Gimomiyo ineno ka judges 19 pok ong'ado bura makonyo Gachagua wuon en ni process me parliament boarding process madhi mbele iseche moserumo kata ineno seche moko court ng'ado ga buche kaluwore gi after parliament manyiso ni chik ma parliament ogolo o discuss debate ogolo motero ne president osign mano e koro ka en gima court nyalo muoye to wacho ni chik makoro golni wuodho chunge nyaka wanone malong'o waneni waluore kod kaka katiba dwaro. Manyiso ni weche mag Gachagua bende pok orumo ei parliament ka pod en gimidolo iloso ei parliament. Ka obiro rumo ni obedo impeached nikech sani to obedo impeached osebedo mana kal kod process achiel mar National Assembly. Koro dhi e process mar ariyo mar Senate ma kanyo korumo e ka koro court nyalo kawo ka Gachagua dhi e court nyalo kawo to wacho ni process moloni nyaka mochopeni
process maber manyiso ni sani pod wadwaro mondo mi Gachagua kaka court tim dhi mbele kod tich. Koro process me parliament, chenro me parliament pod ok emomiyo judges 19 kata mana case mibiro ng'ad sani onge kaka jok madhi ng'ado case sani judges 3 madhi ng'ado case saa 2 sani biro bende chako loko ni biro ginyalo chungo gima timore e Senate o ginyalo chungo ni be o ginyalo chungo debate me Senate kaluwore gi doctrine mar separation of powers. Gima timore e Senate o ginyalo chungo gima osetimore e Senate mowuok oko maging'ado ni wan wase vote ni kamae ka court koro nyalo seize the matter, ka court nyalo kawo to wach ni okay mano gima nyung'ado no kaluwore gi nonro ma koro wantiere ni kata ka pok ong'adi timuro chunge mondo mang'i nonro kaka ne otime duto mochopo. Miyo e thuolo masani Gachagua ineno ka bende wuon motemo mako kier ga kiera nikech chik wuon ma kata wakili no be biro lero chik wuon pok ochopo kuma koro court nyalo kawe mang'adi mawach ni ma e gima owinjo timre nikech ok ginyal chungo process madhi mbele e parliament nyaka process no Erokamano ahinya Dr. Mark Matunga. E ng'eto mane ochiunyoro kod Chacha Mwita, oduoko wacho kanyo ni do nyalo mana donjore e chenro gi duto kapo ni oyudo ni od buche gi duto kata achiel kuomgi nok oluwo chik ma oketi. Mane kama onyalo yudo thuolo mana mar donje. E kinde ma gigi duto timore kendo paro ma bende koro ichwalo kod kinde ma ochung' ne jalup jatend piny Kenya gisani Rigathi Gachagua. E kinde ma gichopo e doho to ne gin paro mopogore opogore. Gini ka nitiere Kenya kendo niluwo manotimore jumbe 2 mokalo sani iwacho ni mano mar choko pach jopiny. Bende wuon en gimoro ma en bura moro motegno ni mare wache kanyo ni en achiel kuom gigo ma jo kweth masiro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni kanye kama gimaki bura moro motegno noko time yo makare threshold noko chope yo makare nitiere tulo e kin gik mamoko magi monego bi tok ka senator oseyalo ka koro gidhi e doho koso nego bi sani ka koro ji ochomo Senate. Mago te gin gik mabiro biro ka parliament osetieko process ni nikech parliament pok otieko process. Koro sani yanga tigi gisungu moro mawacho ni premature. Okil biro miyi the legal term. But sani en premature nikech process no pok orumo. Nyaka process no bi rumo e koro ka inyalo wach ni process mane oluwo mochopo godo ka mu make this determination mu ng'ado ni kamae kaka owinjo tim. Ok en process maber. No, Cleopas, kod ka choko pach jopiny. Gima bende nyaka wang'e ni gine ne katiba mar owacho ni choko pach jopiny oriwo nyaka paro ma jopiny kaluwore go muchgi oseketo kuom wabungegi. Nikech public participation okouno ni koro ni paro mane jopiny oketo kuom wabungegi cha koro mano onge. Ni pod wago mbaka mar ni yo mane ochok godo pach jopinyno ok ni kare. Mago gin gik ma bende pod ibiro wachi, ibiro timne nonro kaluwore kod tich ma koro biro rumo e Senate. To gima duong' en kata kane ng'iyo kuma owinjo Gachagua kendo apani okil nyalo support e wachni. Kuma owinjo Gachagua odhiye kod evidence ne duto kod challenging process no. En e Senate ok do ma oko ne parliament. Nikech Senate en sani okil bende biro confirm ni en trial chamber. En kaka court. Mamani court mowinjo odhiye gi evidence ne kata mana kowacho wach mar public participation. Kanyo bende mowinjo dhiye gi wachno. Mo challenge godo every step manyo National Assembly, manyo wabunge ma National Assembly okawo. Kanyo mowinjo dhiye gi weche.
miyo ng'ama temo advice ni odhi e doho ma oko mar parliament to sani bende katiba obago ne doho mare May Senate kanyo kuwinjo dhiye madhi okogi to en ong'eng machikore e yiende mang'eny ma ok bikonye thuolo masani kaluwore gi wacho. Erokamano ahinya Dr. Mark Matunga. Kelly Ukil, nitie gino ida media wie kanyo, nitie ng'eto ma ochiw, ng'eto monego chiw sani gi ma wang'eyo gi ma pod wakia e kinde gi duto mag buch Gachagua. Adwa kuonga medo matin mana kaka daktari owacho. Mokuongo daktari kende yie ni the only gima nyalo miyo Gachagua dhi e doho en mana ku complain about process. Kendo ayie kode kowacho ni trial chamber mar Gachagua onego bede e Senate. Koro Senate kae monego bede odhi tere evidence ne to joka be kelo evidence gi. But ko wacho process, resolution mar bunge is part of the process ema dhi land in this trial chamber. To ko feel ni resolution mar bunge ni noko yude through a proper process. Dongo nego yiene challenge mana kaka wacho ni process emi nyalo challenge. Koro mano ntiere kaka embe okodhi kodwa okomiyo adiera ahinya kanyo. To nego time yo machal nikech koro jok monego bed ni challenge ni o challenge mondo mi otim process yo makare koso mondo mi ochung chenro duto madhi e Senate. Koro ntiere gima nadwa lero. Pod we ng'ada mo ntiere gima adwa lero kae. Wach miwinjo ma sani jo Kenya wuoye sana ni process mar bunge ok nyal chungi kapod dhi mbele. Gini nowuok e kes mar Martin Wambora mane governor Maembu. Ntiere seche mane embe no fight impeachment. To ka no fight impeachment nembe no dhi e court, no dhi e doho, mo dhi e high court, mo dhi e court of appeal, ma Supreme Court ema no dhi ogolo chik ni seche mag ntiere gik machalo mag impeachment gi. Doho okonego be nang'owa ni chungo e bunge mondo kik wuoye gik makamagi kata mana Senate. Lakini circumstances pogore. Emomiyo wan kaka okinde wawacho ni ntiere jurisprudence and it changes from time to time. Kawuono inyalo dhi gi case, emomiyo wacho ni samoro inyalo dhi gi case mar election petition. Mana kaka no yieri e kaka ng'ama chielo be no yier e constituency machielo. Tidhi yudo ka achiel court do dhi yego to machielo do dhi tamore. Nikech circumstances pogore e case ka case. Kaka koro ma saming'iyo impeachment mar governor, iyudo ka onge process mar public participation. Onge chieng' moro amora mani winjo ni kitimo impeachment mar governor noluong ji kamoro ni ji dhi timo public participation. Onge chieng' moro amora mitimo impeachment mar governor mani winjo kokuongo ter motion ni ei bunge kato bunge otimo resolution ni otere Senate kore kotemne trial. Koro gigi opogore. Emomiyo process mar golo deputy president ni nosechakore mana gi sama no ter motion ni National Assembly kachacha. Ma process kako medo dhi nyime e kaka onego bedne omedo bedo perfect. To article 22 mar katiba oyiene ng'ata ng'ata mar dhi e doho maduong' jite kod ibed Gachagua kod ibed ng'awa to kendo against anybody nyaka against doho wuon kata Judicial Service Commission oyieni dhi e doho kopo ni feel ni gidhi breach haki mari kata kapok gi breach iseneno mi sense ni gini kaka odhini jogi dhi breach haki mara oyieni mondo idhiyo mondo prevent that breach. Kore magie sechegi ka Gachagua dhi e doho to dhini gima notimore mondo resolution ni koro chope Senate kae ok otimore e process maber. Koro chunguru gini nikech kuweyo dhi mbele to haki na dhi bedo broken. To High Court e custodian mar human rights gine monego be nigi protecti emomiyo yieni nyaka kiparo ni polisi dhi maki ipara ni in gi reason minyalo believe godo ni ginyalo maki to yieni dhi e court mikaw anticipatory bail. Koro mane gima chal ka gima koro embo timo e case ni oneno ka process ni kako osebed kitime idhi gole to idhi gole e yo moro ma ok kare nikech resolution ni kaka no yude nikech ntiere gik mang'eny mwa fault godo resolution no emomiyo ineno ka Gachagua nyalo dhi. Achiel kuomgi onego bed ni en gi right to fair hearing mar article 47. A right to fair hearing wacho ni ande ka ng'ato accuse to golo accusation ne kosegolo accusation ne tiwinji gima imbe in godo against accusations go to kosewinji kore kigolo determination. Ting'eni gima notimore e National Assembly nen ni ande ng'acha no move motion ne ka ose move motion ne to National Assembly members madhigo kura magine judges kae okungo debate ka gise debate kore kuwuoyo kasto gigo kura
iwinjo ka joka sama ne gi debate ne gin mana gi side achiel mar story ni. Koro ma is part of the process mang'ani fault ma doho nyalo dhi yie kode nikech onge tiende mondo tere through a wrong process to oseneno ni process ni wrong to pod olinga nikech National Assembly ok nyal chungi. To bende ka ji insist ni National Assembly ok nyal chungi ni nyaka gitiek gimoro, then it will mean ni chieng' machielo kata ka executive dwa fire kata PS kata mana ng'at moro ma chiko protect, then ibro wache niya nikech separation of powers court ok nyal donjore e weche mag executive. Don ka mag parliament nok ginyal donje, ang'o ma koro miyo gidwa donje mag executive? Koro inyalo penjo cha. Erokamano. Kamana pinyi karka e chenro gi duto kama gintiere achiel kachiel. Jalup jatend piny Kenya e dwaro mare mar tiyo gi doho e kindeni mondo doho orese. Ng'eto mabiro sani, mabiro sa ewacho dakika 20 kata 19 mabiro ka ng'eto makama dhi bedo kanyo ka igolo. En gimoro ma dhi chungo process mar impeachment koso odhi mana correct mondo mi ochak manyien e od bura mano mar National Assembly ka koro duogo kose dwaro maduong' hie en manyeka gie sechegi otemo mondo chung process nikech ing'eni e siasa kiweri kata mana gi the legal side of it. E siasa gik moko nyalo lokore nikech kata mana sama gini nochakore nitiere ji machalo kaka Ndindi Nyoro gini mane ok ni kode to kaka nomedo sudo tineno kambe nomedo yudo ji. Sama nochakore ji 291 nogo kura to sama ni go kura namba go nodok piny. Koro gik moko nyalo dhi lokore. Koro gie sechegi otemo ni mondo chung process mondo kik gini dhi e doho ni process cha no dhi marach. Koro ka court dhi yudo ni process cha no dhi marach adier mabe mano dhi kawo sa nikech ing'eni sani ni idhi miye gimiluongo ni interim orders. Koro kose miye interim orders koro ka court bro dhi mondo analyze process cha ka bende en kare samo wacho ni process cha nokotime maber. To ka doho yudo ka process cha nokotim maber then dhi chuno joma ne dwa golegi mondo doge drawing board mondo koro gidhi gitim kila kitu maber. Emano gik mabe ne timore kod Wambora. Maneno ka ne joka chako process to yudo ka doho dhi ng'ado ni nitiere gima ne gitimo marach to gichak giling giwe time moro matin 6 months kaka gine the County Government Acts dwaro koro ka giduogo gichake manyien. Koro mane gima otemo timo kae odwa fault process nini gima osechake ni o breach haki mare. Kasto gino te dhi bedo iwacho ni null and void. Gima osetim te dhi bedo null and void. Koro dhi chuno jogi ni kopo ni pod gidwaro agenda no to nyaka koro gidhi gichake manyien gihakikisha ni gik moko te gitimo kae. Erokamano ahinya. Dr. Mark Matunga nitie Ibro yudo ni kamano. Ibro yudo ni case meeting ng'ad sani kata judges wach ni gima timore e Senate no idhi chungi ok bi chung process to pod bro na dhi mbele. Actually kata koter samas kata koter petition no kata koter judgment no e Senate pod dhi kawe kae to gidhi debate kae to speaker biro to speaker bro rule ne watima wadhi mbele. Koro en gima bro dhi mbele ma ok bi chungi. Mano gima nyaka wang'e sani wawuon jopiny ni kata ka case kata ka High Court decide sani ni process me the Senate no mondo bi ochungi ok bi chungi nikech judgment no bro dhi e Senate speaker bro table ne members mondo discuss members go med bro discuss mana ka ing'eyo ni gidhi room speaker bro ni kata ka gitimo ni gidhi vote over it. Ka vote to gidhi vote ni gibro set judgment na side gin gibro yalo nyaka gitiegi. Manyiso ni Gachagua gimobro timo obro kawo gigo te mo okawo case kata mana judgment no bende obro dok godo e court ka osetim voting ni either igole kato gole. Mago gik makoro nyalo dhi godo e court bang'e ka process mar parliament osetima oserumo. Process mar parliament ok bi chung regardless mano ranyisi gokinyi masana ni mano ok bi chung kata kaluwore gi judgment mar court kata ka court decide ni owacho ni gichungi kata gichungi. Process mar parliament pod bro mana mbele. Kuma Gachagua nitiere kod thuolo en ni ka process mar parliament no oserumo
to bro kawo gigo te obro dhi gol kata ka parliament kata ka senate obot ni mondo mi ogole okubi wuka kamano pod en gi thuolo mar dhi e court kaeto court bro chungo execution bro chungo teko mar mondo mi giriti magiwinj wechege te mondo wechegego ka gisewinjo e koro ka ginyalo wacho ni Gachagua winjo dhiyo to kik odhiyo. Madwani bende kwasetieko mbaka ma koro wagoyo korka weche mag court to wadhi poro ni to kata court ong'ado bang' ka Senate osetieko ni mondo obed impeached kata ka court bang'e oduogo ng'ado ni Gachagua odong' e ofis bende en adieri ni onyalo dong' e ofis. Yiero machon en ni ok onyal bedo e ofis moti nikech kaluwore gi gik ma bende wanyalo lose bang'e ewi mbaka makoro. Erokamano ahinya. Ka wadhi e mbaka machielo modago kar kae, wadagoyo mbaka makoro sani otenore kod manyo jalup jatend piny Kenya manyien. Nitie jok madwaro lemoni mawuok e kidienje mopogore opogore. Chris Owino oloso sigana machalo kama. Wawinjane kaeto wanene listi mantiere kar ka. Oting'o kacha list mokwongo ne nitie kod Ndindi Nyoro, ne nitiere kata kod Musalia Mudavadi. List no sani olokore. Iwacho ni sani Musalia Mudavadi nika, Kithure Kindiki, nitiere kanya Anne Waiguru, nitie gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata. Nonro moro noyango ni nyaka Gladys Wanga nitie gi thuolo. Kata kamano ok wanene report ma Chris Owino oleronwa kar kae. Nitie nyaka jatend migawo mar thieth machon Mutahi Kagwe e kind jotelo mamoko. Idhi pange e yo machal nade. To nitie nyaka gwenge masawa kata Kenya madiere makoro sani yango ni gisiro jok moko bende gigombo ni mondo mi gichwal sir makama. Wawinjane sigana mlosnwa kod Chris Owino kaeto bang'e ayuda pach Dr. Mark Matunga kod Gad Aguko mane studio kawuono. Ka ochwe to omuomore. Bugo mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua medo bedo matut bang' doho mamalo wito oko bura mar 24 mar chungo chenro mar thiche oko e apisi. Ng'eto mar Justice Chacha Mwita mar weyo od bura mar Senate dhi nyime kod winjo bura mar golo Gachagua e apisi koro oyawo yo mar gwelo jatelo madhi kawo kare poni od bura mar Senate othiche oko chieng' tich ang'wen jumani. Kata ka bura makamano pok ochakore e nyim od bura mar Senate chieng' tich adek jumani, siasa mag jatelo madhi kawo kar Gachagua osechako mako mach. Moko kuom jotelo manyalo dhi kawo lemo mar Rigathi Gachagua gin jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki, gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata kod jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe. Motelo ne jaod bura ma Kibwezi West Mwenge Mtusi pedho paro mar golo Gachagua e apisi, jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki neni ong'ala manyime mar bedo jalup jatend piny Kenya mar 13 lemo mane obaye e yiero mar 2022. Profesa Kindiki bende ne oyudo sir maduong' bang' jo od bura mohewo 40 maok e gwenge mag Masawa, MCS mag gwengego kod jodongo mohewo 2,000 mag gwenge mag Masawa wacho gi dwol achiel ni en ema odhi bedo jaloso margi e weche mag siasa. To the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country. Kata kamano, luoro moko nitiere ni Kindiki onge kod mbi mar siasa oko mar kaunti ma Meru kod Tharaka Nithi, gino ma omiyo okoromo bedo ugai mar gwenge duto mag Masawa. Moko kuom jonon siasa bende wacho ni gwenge mag Imbo mar Masawa kaka Kiambu, Nyeri, Kirinyaga kod Murang'a ok dhi rwako gi mor gwelo mar Profesa Kithure Kindiki nikech owuok e Masawa ma ugwe. Josiasa mag Imbo mar Masawa neno lemo makamano onego dwoknegi kaluwore ni Rigathi Gachagua wuok e gwenge mag Imbo mar Masawa. Moko kuom jotelo mawuok e Imbo mar Masawa ma ineno gin gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata, jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro kod jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe. Waiguru nenore ka jatelo manie thuolo maber mar kawo lemo makamano kaluwore kod singo ma jatend piny William Ruto e kinde mokalo ni duond bura mar UDA
dhi chiwo lemo mar jalup jatend piny ne jatelo ma Wakeini. When Rigiji and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the runner. Waiguru bende ne oyudo sir maduong' kowuok kuom gavana ma Wakeini kod josiasa ma Wakeini. Nyong'ong bende menyo irungu ka ng'ata kaluwore gi telo mare e kaunti ma Murang'a, ma omiyo kaunti ma Murang'a en achiel kuom counties ma osechoko osuru mamalo e pacho kae mangima. Jonon siasa bende neno ni yo maber mar jatend piny William Ruto hoyo jodak ma kaunti ma Nyeri en duoko lemo makamano e kaunti no. Achiel kuom nyinge ma osegol e kaunti ma Nyeri en jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe. We have received confirmation of an additional 8 cases who have tested positive for coronavirus. This now brings the total number of those who have tested positive to 15. Mutahi Kagwe ne en achiel kuom josiasa manen kod mbi maduong' e kinde loch ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta kaachiel gi joma ne otayo go migawo mar thieth e kinde muoch mar midhusi mar corona. As I cautioned last week, this disease is not a joke. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally. Ogaye mar jotend migepe Musalia Mudavadi bende nyalo dok e lemo makamano, lemo mane omako kind higa mar 2002 kod higa mar 2003. Oganda jo Kenya koro keto wang'gi mar neno ng'at ma jatend piny William Ruto dhi gwelo mar kawo kar Geoffrey Rigathi Gachagua poni od bura mar Senate othiche oko chieng' tich ang'wen jumani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aya, mane kama wantiere ka kendo kom mar Gachagua ni koro ochopo kama ilare. Gada gugo yanamora chak gi Dr. Mark Matunga. Koteno record ngama igeno ni dhi kawo chenro gi dunia kama kwano segoe daktari nyaka sani osepange kendo wacho ni en mana gimoro ma irito ni ka Gachagua odhi dala ngama dhi bedo karka. En mana ombulu ma igoyo kata kisera ma itimo e Kenya madiere mano kirango Central kod alora mar Mount Kenya. Inene yo machal nade kwano ma osego karka nyaka Mudavadi makoro ni kwano. Leopas, awuoro gi mogiyo kendo koro gichage weyo nyingi nyawang'aya oko napani nobiro mabe koni. But kaluwore gi list makoro ineno no, idok chien matin e weche mosebet katimore. Nikech king'iyo maber, ibro neno ni e kind President Ruto kod Deputy mare Gachagua kuom chiegni dweche 8 mosekalo. Kindgi kanyo osebedo maber ahinya. Emomiyo ineno ka thothne kata ka Ruto wuok kadhi oko, to ng'ama biro mose kata ng'ama rwake kata ng'ama goni oriti en Kindiki. Mamano en gima kik lal e pachwa ni to ng'amosebet ka mako ne Ruto seche mogi kindgi to pok obedo maber ahinya e dweche 8 osekalo. To bende chak imed paro ni kane Ruto yiero jotend ng'ama ne dhi bedo ni deputy president ne entiere e kind Kindiki to kod Gachagua. Mamano nochando pache ahinya kuom ji ariyogi ng'ama nonyalo yiero. Kendo iyudo ka thoth wabunge ne support Kindiki. Mar adek, chak ibende ing'i ni ka wechegi nosechakore makoro weche chwakore mar impeachment, tineno ka wabunge kod josiasa ma Central Kenya, ma Mount Kenya, ochako chwalo nying Kindiki ka gidhi go mbele kendo ka giendose ni manie spokesman mar. Ng'e maber ni President Ruto en ng'ama somo ground. En jasiasa ma riek ahinya kendo ng'iyo ground. To bende mar ang'wen, ng'e ni e piny mar Mount Kenya West emosebet ka yudo telo e thuolo mang'eny. Mount Kenya East bende ywak, mano moting'o Tharaka Nithi, oting'o Embu, oting'o Meru. Gisebet ka giywak.
mama bende manyalo bedo thuolo makoro President Ruto nyalo miyo gie gimoro mondo Kindiki odonj kanyo. Mogik, king'iyo Nyeri osebedo nyaka gi president mar Kenya, ker mar Kenya higni 10, makendo nyok chak gibilo deputy president, okawach ni koro Gachagua osewuok, nyok chak gibilo deputy president mar higni 2. Koro ginyalo ywak ahinya ni nyaka duoknegi kom. To Ruto bende biro dhi mana gi ng'ama osetemo, magizo wach ni tried and tested. Nikech komno dwaro highest level of loyalty. Dwaro, akeni loyalty cha iwacho nang'o gidhulu. Dwaro bolruok ahinya ne ng'ama tiyo kanyo, kendo ng'ama jatelo mar president nigodo kod geno. Koro king'iyo list no aneno mana kwa gini ine Professor Kindiki Kithure ema pani sani nigi gini ne power mamalo monyalo bedo godo ni obedo deputy president. Kiluo history to bende kiluo piny dhiye kaluwore gi chenro mar siasa basani. Gima bende nyaka wang'eyo mapani wakili Aguko bende nyalo siro na ni kaluwore gi kaka Gachagua osebedo kod president mare kod jatende kuom dweche 8 kata sani dweche 6 kata dweche 3 makoro sekalo. Kuma koro gisechope onge gi thuolo mar bedo deputy president mar jatende. Gima ne winjo kane Otiende Amollo wacho ni gine parliament kucho ni king'iyo sani gima ni kaka gintiere kin president kod deputy president, onge kaka president ni kaka deputy president nyalo bedo jatelo ni he is not capable of deputizing the president. Manyiso ni kanyo bende kata ka court odhi oloko ni mondo mi obedie, to executive pod nigi thuolo kata bende bedie court no magi defend ni capacity mar ability mar Gachagua mondo bed jalok mar ker sani koro onge nikech winjruok no manyiso ni bende ok onyal fulfill, ok onyal chopo kaka gik makatimo, ok onyal fulfill commitment to gi mandate to gi role mare mar bedo miyo Gachagua gima protimore na Mogik kani bera pani wakili nyalo support kapok Senate otimo vote nigi impeach Gachagua we trial ni otimo mama maru yala maru kapok Senate vote nagi one vote must speaker will declare the vote. Gachagua will nigi thuolo mar resign mondo me rescue his either legacy or his future e yore mag siasa e Kenya ka. Erokamano ahinya Dr. Mark Matunga madog mondo milero mathoth bende kotenore kod thuolo mantiere mbele ka mara laro lemo mora mora ka diponi ogwetao Mount Kenya dhi bedo ka osedhi chuth koso nyalo make kendo kata jatend piny Kenya ng'ama dhi kawo kara Rigathi Gachagua poni othiche oko e apis en kwan migoyo e yor siasa to nego beni range wang machalade no list mantiere kanyo wakili Aguko nyaka sani ineno kanyo ng'ama debed ni nigi thuolo mamalo to nyimbe en kwan minyalo goyo machal nade masawa mar piny Kenya ineno jok matie mawuok e imbo mar piny Kenya men achiel Musalam Dawadi. Aparo ne kaka igo kwan ni mae en kwano ma ok wang'iye kata gi iluongo ni angolo mar chik ma wang'iyo ga angolo mar siasa kendo angolo mar kwan achiel med achiel mi ariyo tariyo ni ka ngichaki mede ga ariyo dhi mi 4 koro aparo ni gi sechegi kaka ji osebedo ka wuoyo gi kaka wang'iyo chiegni mantiere kind ker to kod Professor Kithure Kindiki waneno ka gichiegni saidi to kwa nyalo paro chien kucho ntiere mbunge machielo mane nie selection committee mane yiero deputy president mane konyo president yiero deputy ne sama ne gidhi e yiero
ne gisewacho joma ne ntiere manonego bed ni kawo. Achiel ne profesa, machielo ne Rigathi Gachagua, machielo aparo ni ne not an Waiguru, Ndindi Nyoro. To thoth wabunge gi e sechego ne dwaro Ndindi Nyoro. To ker wuon ne dwaro Kithure Kindiki. Lakini ka nodhi ogo kwan to dhi ong'i higa bende, to ka nodhi ong'i higa, taparo ni gi ofuku. To gi kama ng'ato ae. To noyud ka Rigathi ne ntiere kaka nonyalo tiyo mayot gi ker. Koro mane manomiyo nokawe. Mar Gachagua ka ne girango fuko koso higa nikech kirango higni Ndindi Nyoro osebede bunge higni mathoth mohingo. Iwacho ni higa mar dhano. Higa misekawe piny. Ka nong'i mago, ema ne giwacho ni ne en machua, hike bende itchigni gi mar ker, koro ni ne ginyalo tiyo mayot. Mane gima ne mbunge no nowacho. Koro mane gima nomiyo ne giwe Kindiki, ne giwe Ndindi Nyoro, kaeto bende ne jogi no convince ema nowe Kindiki. To koro Ndindi Nyoro kwang'iyo kama oae, Ndindi Nyoro Murang'a. To wang'eyo mabe wasekata wacho gachien kacha ni ntiere kaka jogi osebedo kaka yware. Iluongo ni mlima. Ntiere kaka gisebedo kaka giyware. Mana kaka iwinjo ka daktari owacho ni ntiere East Mount Kenya. Gin onge gima osegamegi ga e sirkal moro maduong' ahinya. Kiweri gi sama ne Justin Muturi ne nie National Assembly kaka speaker to gi Attorney General. Pok nomegi ga gimoro maduong'. Koro aparo ni gimbe sani ne gineno ni mae thuolo margi. Lakini kichak ing'iyo gini kikwan, tiyudo ka kwano ni ok favor Kithure Kindiki. Makata aparo ntiere oboke moro manyewa wacho ni Kithure Kindiki nyalo koso komno nikech ntiere power brokers mano approach ma ukwayo ni mondo migi $500,000 ma pesa maongego. Nikech gineno ni mondo onge gi namba, koro gol mana pesa. Mamago gik mantiere. Koro king'iyo kaka kwano ni ringo, onego bed ni Mount Kenya ntiere Kiambu, chuny Mount Kenya ntiere Kiambu, ntiere Murang'a, ntiere Nyeri gi Kirinyaga. Koro Kirinyaga ma an Waiguru ae. Rigathi ne Nyeri. To Nyeri kae ema bende Mutahi Kagwe ae. To Mutahi Kagwe ne otiyo maber e sirkal mokalo kendo ji ne mor kode kaka notiyo. Makoro ka gi esechigi onyalo switch, taparo ni onyalo konyo ker mondo oyud kwano mayot, mondo kon joge ni un pod umako kuonde mamoko, we wakaw ng'ama chielo ni wakel. To samo dhi kele, to dhi konyo ni Mount Kenya, the main Mount Kenya kama ong'e ni kura mang'eny wuoke, odhi mako. To samo makeno to mako nyaka Nyeri, kodhi kono jo Nyeri ni wuodu ni jopiny ne ok dware. Lakini achaka ka wuodu machielo aduokono. Koro ma iyudo ka ntiere kaka nyalo bende temo kweyo ne mirima e Mount Kenya kanyo. To kwan machielo ma bende chak donjo kae, en ni samoro kako oneno ka gik moko timore, jok mane chiegni kode nikech ka lwenje gi ker nochakore, ng'ama ne waneno mane ji te wacho ni ker ne tiyo godo ne Ndindi Nyoro. Ma en owuon Rigathi nochung' kowacho ni ntiere ni gimomiyo ko winjire gi ker en nikech ker oketo vijende moko matindo gi ndege wuotho godo kila mahali e Kenya kae. Ma Ndindi Nyoro noringa ahinya. Tiyudo ka Ndindi Nyoro gene go jok mane ker noketo ni dhaone kuwuok Mount Kenya kae e jok meneno ka sani oseduogo nigi Gachagua. To kiwinjo kaka jiwuo kuom Kimani Ichung'wa miwacho bende ni notegno mane wuotho gi Ndindi Nyoro, be neno ka tegno chakoro onge. Koro ker nyalo go kwande mone ni Mount Kenya ni chalo ni kuche ni okanyal yude maber. Gima tim maintain mana gik moko kaka gin sani, Kithure Kindiki obeda kama entiere no, kasto komni akawe atere Western mondo koro adhi ayud kura ma block mar Western nikech Mathuolo mar Musalia Mudavadi. Mathuolo ni nyalo me Musalia Mudavadi. Manyiso ni nikech kwa ng'eyo Mudavadi kata mana sama ne itimo ne gi vetting no neno kit pesa mano wacho ni en godo, kit mondu mano wacho ni en godo. Manyiso ni en ng'at manyalo solo sama ji dwa dhi e presidential election. Mano namba 1. To kochako miye deputy president, to chako migi Moses Wetangula bende ni National Assembly. Manyiso ni gin gi second and third in command. To bende kuwa go statistics mag ji Kenya kae sani, aparo ni waloe namba 2 kuom ng'eny. Kupo ni igo kwan maber nikech gin gi subtribes mang'eny ma kodhi oriw te to inyalo kata yudo ka samoro de gikal kata kikuche. Koro aparo ni mano kwano ma ebe samoro nyaka ang' odhi ogo nikech ma kwano mar namba. Modhi ong'i ni kae to kadhi akaw line ni taparo na nyalo bedo safer molo Mount Kenya ni nikech Mount Kenya already an gi part of it, ntiere joge gi ma already an kode sirkal gi jok maonge godo, to ng'at maonge ntiere ng'at achiel mano semiya minus
Koro minus necha omanyo mana kako nyalo kete plus kama chielo. Aya. Erokamano. Agena ngaduogo bang' yo makao sani mondo mawinj pachi podi kotenre kod thuolo mantiere kar kae. Daktari. Ka wakao yueyo masani, kae to bang'e wakaka yueyo kata duoga chak kodi mana chenro montiere kar kae. Maka paro no gi kanyo. Nimar ikona kane sa 2 osekalo ka dakika 3 wachula ne bil moko ka gari 3 kae to bang'e waduogo wadhi nyime kod twak. Daktari aduogo achako kodi kik idhi mabor. Pesa yote unataka tu kwenda nayo. Hii imeenda tayari. Kuna kashamba nilikuwa nimepata mahali na ninaona nitaongeza kidogo ndio nichukue hiyo kashamba. Uchukue hiyo shamba. Hakikisha Suleiman nisikuwe nimekuandikia hapa 100 na ni milioni. Hiyo iko sawa kabisa. Ndio hiyo. Hii sasa ya milionea hii inakuanga tofauti kidogo hiyo. Mimi nitaongelesha watu wa Nakuru. Hii kitu inakuwa ya ukweli na kila mtu ajaribu. Beikori mar chako wuoth e piny mar tho. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore wendego. Okay. Den giradhi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua materials zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakona mokijong machiegni kendo en mor marani podi kete karkae chenro maru piny ne wakao yueyo kane Daktari Mark Matunga ne ni gino mano damedo wiye ka e kwan madebed ni goyo karka mane mayot en kwan pogo kwano mimedo ka achiel meda ariyo en adek tadek ni bende nyaka neka mikete kwan osego koseko kimedo goye. Daktari Yupas ado mana support na kwano moro mane wakili ya huko goyo kanyo muna miapongne wiye kaya ogo kwano maber kendo ayeko
achiel kuom gik ma jatelo Ruto dhi ng'iyo en ni ong'eyo maber ni sani e Mount Kenya West kuche dhi pogore matin, kata mana e Nyeri ka kuche dhi pogore. Mano emomiyo odwa ni mondo mi gimomiyo support Kindiki, support wach Kindiki, odhi pogo gima odhi lose East in the West, odhi pogo gi gima odhi kwanyo moko East kucho kaluwore gi gima Kindiki biro kelo. Nikech kura ma Meru ok en kura matin, en kura mang'eny kabisa. Jo Meru ko ing'e ni giriwore ga gi jo Tharaka-Nithi mago be mana jo Meru, kaeto gibiro gitudore gi jo Embu. Kaeto gima bende wiwa kik wil ni jatelo Ruto sani tiyo kod jatelo mar Raila Amolo Odinga. Manyiso ni Ruto bende ng'iyo kura ma Nyanza o kata ma Western, nikech kura ma Western ne pok odhi ga adek achiel. Kati mige vice president, Kindiki deputy president, en ne pok odhi ga adek achiel. Iparo ne gin gi Wamalo kijana, kura na ok odhi adek achiel. Ne gin gi vice president Amudi Awori, kura no kata mar Kibaki na ok odhi adek achiel. Kata imige Mudavadi sani, ang'eyo ni Ruto ng'eyo ni kura ma Western pod ok bi dhi adek achiel. En mana kura ma bet ka pogore matin matin. Ineno ka governor ma Trans Nzoia bet ka nigi paro mopogore momiyo giriwore gi Malala. Koro ok en kura ma dhi ga adek achiel. Emomiyo ineno ka jatelo Ruto biro padore kuom Raila nikech ong'iyo kura ma a Nyanza ma biro pongo ne kura ma odhi lose kaluwore gi wach Gachagua. Kaeto ichako biro Nairobi ka bende koriwore gi Raila odhi medo pongo adekane. Kaeto dhi Coast koriwore gi Raila odhi medo pongo adekane. Koro en kwano mosegol. Wach Waiguru mane wach Waiguru, wach ng'ama miyo mane Ruto wacho. King'iyo gima nowacho maler, nowacho kendo ne isekete ka. Nowacho ni ka gisetieko margi gi Gachagua, ne gidhi pangore kata ka dipo ni Gachagua mane koro dhi kawo kuom Ruto, nodhi temo influence Gachagua mondo mi okaw ng'ama biro. Ne ok owacho ni e tam gi ka ni kanye ma ogigi dhi logi. Kaeto bende king'iyo wach Waiguru ikawo Kirinyaga pok obedo ga ni en alwora kata oganda manyiso teko mar Mount Kenya. Kirinyaga kigole ng'ato e thuolo masani kata thuolo makalono, iyudo ka jo Mount Kenya thothgi pod thurga ma ok giyie ga ahinya gi telo mowuok Kirinyaga. Koro Ruto nyalo bedo very careful ma ok dhi oken ni koro med pogo kuche ni okawo ng'ato kowuok Kirinyaga. Ndini Nyoro do kawo Ndini Nyoro sani neno ka chalo kaka makun nikech weche ariyo. Wach mokwongo en wach ni Kimani Ichung'wa emobet ka koro sani owuok oko ahinya kachalo ka ng'ama koro kendo kuom jomatindo jomatindo ma Mount Kenya en ema koro chal ka gima koro en mbele ahinya. Ma taya mar Ndini Nyoro jabet ka gikone matin. Gimachielo momiyo ineno ka Ndini Nyoro ng'ich wach Gachagua en ni ndalo mane imako Gachagua gi sirikal Oruche, ne gipondoga kanyakla ma Gachagua gi Ndini Nyoro ema seche moko ineno gilaro ma gipond kanyakla, gipond kamanani. Koro Ndini Nyoro duogo paro ndalogo, emoduogo paro mineno ka bet kong'ich. Koro kuom ng'ich neno ok onyal chopo e kiwango kata ngas ma koro jatelo masani nyalo trust, nyalo yie kode ni en ng'ama kokete telo nyalo wiso telo. In fact, par keto Ndini Nyoro kanyo to degi keto Kimani Ichung'wa. To kaluwore gi mbaka magore sani en ni ka Kindiki osimuko interior ka modhi obedo deputy president
to koro Kimani chungwa minyalo kendo gole parliament tikelo bedo kare tinde ka nikech bende en kwano yes en kwano migo koni gi koni nikech data jak po koni gi koni mine kaka onyalo yie kod maber to bende en bende chako ng'iyo ni to ere ng'ama nyalo rita na piny ng'ama nyalo trusta ng'ama nyalo bedo godo gi geno matut ahinya e tich makora tiyo ni mano bende consideration manyako bedo kaluwore gi kaka weche gi Gachagua osedhi sani ong'iyo loyalty kod trust moloyo. Nitie jok moko kata kapok aweyi mondo mi aduog e studio kar kae wakili Gada Aguko. Daktari, kar kwan ma igoyo kar kae kotenore kod kura mawuok imbo mar piny Kenya tainya mano Western kama Musalia Mudavadi wuoke to bende speaker bende en jal mawuok imbo mar piny Kenya. Kapo ni kwano ni goyo nitie thuolo mar bedo gi number 2 kod 1 number 2 kod 3 mano speaker kod jalup jatend piny Kenya kawuok imbo mar piny Kenya to kwan mane ma odhi kelo kata pogruok kadipo ni jatend piny Kenya oseweyo Kenya madiere central ma odhi Winjo Cleopas bedo maonge gi geno mar kura mar Western Kenya emomiyo ineno ka jatelo Ruto okawo Mudavadi okawo Wetangula nikech nitiere kura moko mawuok yo Bungoma ma ja Bungoma ema nyalo kelogi nitiere kura moko mawuok bathe yo Kakamega ma bende ng'ama chiende manyalo timo ema nyalo kelo emomiyo ineno ka keto kura ma Western Kenya e kikapu achiel inyalo pogo ni ok nyal pogo kikawo Mudavadi kende ni keto deputy president ok bi medo kura maloyo gi kura ma koro sani en godo mane momiyo korka Mudavadi nok ane to kaluwore gi penjo mibende onge kaka sani e thuolo masani inyalo kawo speaker lemo maduong' iketo Western Kenya ichake kawo deputy president lemo maduong' iketo oketo Western Kenya Ruto ok nyal timo mistake no ok nyal timo makosa no nikech kwan sani bende nyaka go malong'o kura monyalo golo Western Kenya thothne iyude Nairobi ka ichake iyude Western Kenya to man Nairobi ka eminyalo kumo goda ne koro korka Mudavadi to ok onyal kawo deputy oketo Western ochako kawo ginene ochako kawo speaker ochako keto Western Central Kenya ka Mount Kenya ka pod bro chuno ni nyako odoka komno nikech repercussions nikech makosa no neno wuok ni ogolo kom no Mount Kenya dibede maduong' nyalo miye bugo maduong' ahinya moloyo kodwoko kom no to bende higni adek kod ng'eny to President Ruto bende en jasiasa mojanja kabisa to bende king'iyo mana gada nyisi kelo Raila iye ka miyo onyalo pong'o adita gi kura kuon panen kod Gachagua nyalo timo. Erokamano ahinya Dr. Mark Matunga. Gada Aguko, thuolo ma wayudo kar ka kwano no kaka osepoge kendo kaka ikwane yo makare nitie achiel mane wacho ni ero kobiro to dhi bedo kata wacho ni ero akawo wuodu anywande iye ka aketo iye ka mano Mutahi Kagwe machielo mabende meyo wacho ni kata milieko ni ero ka gin manyabedo kanyo nyaka okara Rigathi Gachagua irungu kang'ata mbi mar siasa giteko mantiere karka kaponi Rigathi Gachagua othichi oko mar apis mar ka jalup jatend piny Kenya odhi bedo gi duol kaponi othiche ma owuok ofis no to kapar kodhi bedo gi duol moro amora e Kenya ka kendo mar siasa nikech duol mar siasa en gima iyudo kaluwore ga gi gima idwaro mane momiyo sani kuponi ne wan gi ji ariyo ne gichung' bunge to ng'ata chielo odong' to ng'ata chielo kalo ibro yudo ka nyaka jok mane luwo ng'ama odong' ni nyaka agent ne dhi chiemo ka ng'ama ne okawo komcha kuri yudo ka sama idhi thiche oko odhi bedo beda ni kore citizen kata mana chief okonyal bedo onge gi power mora mora mar luongo ji kuri yudo ka kata mana kaka gi seche gingine kodhi ga e gweng' to yudo ka nyaka diyo gini ni ire
to gima miyo ji biro ga iri mondo medi power no, gima miga power en ji gi gima giyudo kuome. Gima omiyo gibiro en ni ong'e ni samoro kobiro to dhi romo gi minister iri kanyo, to dhi romo gi ng'awa, to mago koro privilege ma ok odhi bedo godo. Odhi bedo abeda ni en mana ng'at maringo kende, mana manyalo mana timo ohande kende. Koro onge gimoro amora monyalo influence e siasa makata mane constituency ne gie sechegi. Mano ochaka gole ni tineno ka nyaka mbunge ne mar constituency mane MCA magweng'e sani ne osechako weye. Oneno ka sani mano ng'ama useless ma ok nyal kata dhi influence mondo mbunge mondo dhi odogi yiero manyien. Koro iboyudo ka onge ng'ata ng'ata mabro kata dwaro associate kod nikech gimodhi konyi godo onge. Onge ng'ata ng'ata modhi influence mondo bi ogone kura nikech onge gima ji yudo kuome mamiyo ji ringo biro ire kata mana mondo miyo winje. En thuolo machielo mar jatelo machielo chako owuogi mondo mi gibed kumoro achiel nikech mosebedo ko odhiro kacha en mar bedo kingpin mana ma alwora masa mar piny Kenya. Koro gima timore kanyo en ntiere gima osebedo kopondo ne jopiny. Ntiere lweny mosebedo ga kagore kind Nyeri, Kirinyaga, Kiambu gi Murang'a. Chien kacha cha wasebedo gi president ker mokwongo nowuok Kiambu, kaesto mano kwano kor gi kono. Koro kiwere gi Moi manowuok e piny Lang'o. Mokwongo nowuok Kiambu, machielo owuok Nyeri. To sama nowuok Nyeri ni noyudo ka jo Murang'a ema noseikore ni Matiba ema ne dhi bedo ker kowuok koro Murang'a. Koro jo Murang'a ne feel ni joka nokwalo chance gi jo Nyeri kaka ne Kibaki nodonjo nikech ing'eni Kibaki nochung against Matiba. Machung mar Kibaki ema nomiyo Matiba nokoso bedo ker, ema nomiyo nokoso golo Moi nikech ka ne giparo ni ka ne gidhi riwo kura gote to ne onyalo kawo. To koro Kibaki nodhi opogo kuche 97 or 97 mamane kaka nokoso. Koro kupone gi sechegi bang' mano ting'eni wayudo ni Gachagua nochako dhi bedo deputy president kowuok Nyeri. Ma ne gifil ni ma gima nonego bed margi. Ema omiyo Ndindi Nyoro ne nie team mar joma ne dwa yier. To Ndindi Nyoro ne ok oyier. To immediately mane ok oyiere ka Gachagua nokawo, to nodhi omiye chair mar budgetary committee. Aparo kamano. To ema bang' mano to chako wuotho. To sama nowuotho gi senators to gi wabunge mamoko mabende Murang'a machalo kaka wakili Muriu gini, senator Nyutu gini, to ne giwacho ni komno ononego bed ni miyogi kendo gin kaka jo Murang'a gidwa reclaim kombgi. To sama lweny ni ne chakore, aparo ni ne gidhi gifwenyo ni ng'ani nyalo nimo. To ka gisefwenyo no nyalo nimo, to mondo ne gigo kwandgi maber, Ndindi Nyoro achiel ne mochako dhi luongo joka to kono gini kata mana an ne agora gi ng'ani. To gie sechegi nikech en wuodwa, taparo ni mondo wasapote, mondo wachung kode, kik wagoye kwa wuok ka. Ma odhi bedo ni sama ng'ani dhi nimo, to Ndindi Nyoro odhi kawo sympathy ma ng'ani onimo godo. Nikech odhi wacho ni an wuodu lakini Murang'a, to jo Murang'a osebedo ka dwaro kom, to iro nokomiwago, to kata ka nokomiwago to sama nigo wuodu kaka jo Nyeri, to nwachung kode. Koro wambe chunguru kodwa. To koro dhi yudo ka en bende nikech ong'eni osenimo. Nyaka koro ang'o bi oriwre gi Ndindi Nyoro mabe ong'eyo ni pod kijana pod nigi political future mondo odhi omiye ngufu no nikech samoro Ndindi Nyoro nyalo biro konye weche ne mag ohala. Mano be apani waseneno ka timore gi governors manogolgi. Ka giseneno ka osegole kosegole telo to dhi omanyo ng'at moneno ka bet nigi ngufu to dhi o support mondo konye weche ne mag ohala kata mana mondo tem ringo. Kata mana Mike Sonko nwaneno ka no support President Ruto sa campaigns nigi kata sani ne podo supporte kata Waititu nche ka waneno ka ywak ni ana support ng'ani to tindo kokonya kendo riwore gi Kalonzo gini sani koro odhi mana manyo ng'ato mana monyalo wuotho godo mana mondo mi relevance moro matin ma kodwaro gire moro e sirkal ni mondo chorne to nyalo konye chor. Koro gie sechegi sama ne jo Murang'a gi teno retreat nikech apani jo Murang'a karibu te noko support motion ni. Sama ne gi retreat ka ging'eyo ni ntiere wuodgi madwaro to wuodgi ni dhi dwaro ni mondo bed kingpin mar mlima Kenya ma kendo ko mar kingpin ni ncho osechako lare kod nyieni ma koneno ka jo mamoko mochako go nyieni eka koro duogo chien. To gimomiyo duogo chien en nikech apani oler ni jogi dhi nego nyieni e kisiasa. To koro kosenege kisiasa to dwaro ni mondo dong ka lwete ler mamane gima dhi timore ka. Kamano erokamano ahinya wakili Gad Aguko. Dr. Mark, nitie kama dani mondo mi lernwa. Jatend piny Kenya William Ruto osebedo moling' ahinya e wachni
mondo mi gima notimore manomiyo oyiero Rigathi Gachagua kaka jalupne, kendo sani koro chal ka gima wayo jogore gi lak ka ochopo kama chalo kamano, mondo mi kik odoge obadho ni kata bugo manodonje ni otime yo machal nadi mopogore kuom listi mopogore opogore. Iwacho ni lobbying bende dhi mbele, kiaka in achiel kuom jok ma timo lobbying, kiaka isechwalo nyinge gavana moro amora kata ma Homa Bay kata ma gwengewa ma Kaluo, jok matimo lobbying gi kony jatend piny Kenya yo machal nade mondo mi kik odoge obadho bila ma kore ntiere sani. Yo pasan kadea ineno ka jo ng'ato ing'eni kiywato iyo mana kadhi ka kor ka kori miyo wan bende kane wanyalo yude Homa Bay ka an bende deo ka doka pingo to kana ka gi thuolo mar kudho wache it jatelo anyalo mana kudho ne lobbying to timore mamano to en gima en alaw to bende kata ni winjo kanya ka wakili Aguko wacho ni nitiere jomoko manyiso Kindiki ni mondo chul milion 500. Mano ok en pesa maritam Kindiki chul, to bende kumichule onge nikech ang' noterne Ruto koso terne jok ma wuonde ni gine tiere Ruto. President Ruto kuma obage gajini en kit welo mare motim. Achiel kuom gimina notimo Homa Bay kata e Nyanza. Lwena ka puche ne thin ahinya e Nyanza. Kendo puche ne thin kata mani Homa Bay. To kodhi opogo lemo, to kendo koyiero ji. Ineno kodhi okawo Dr. Raymond Omolo moa Homa Bay. To kanyo bende kuma noyude kura mathin ahinya. Manyiso ni President Ruto nitiere gik moko mong'eyo mopogore kod gik mekore moko ineno ka wawacho ka. Nikech loyalty no en gima nyaka iket e rang'iny mamalo. Aparo ni seche moko bende gimomiyo ineno ka Gachagua nodonjo kana apogo wach mane wakili owacho. En ni e thuolo mane Ruto chung' cha nineno ka tekone mar omuom sirikal ne temo dino. Koro ne en bende ong'eyo kata bende ni Gachagua sirikal nodino space ne moko ne ntiere kod pesa moro bende mane pod en go manonyalo ringo godo mondo mi okony campaign mar President Ruto. So nitiere gik ma pod obro ng'eyo mane momiyo owewe ji nikech kata king'iyo kom mane omiyo PS Dr. Omolo mar Rita Kwe. Onge ng'ama ne nyalo paro, obed wakili Aguko, bed in Cleopas, kata an mani Ogutu Matongo. Onge kaka ne nyalo paro ni kom bila no nyalo miye jaluo moa Homa Bay County kuma noyude kura mathin, to bende kata ng'iyo en kom ma ng'ata mane nyalo paro ni kom notere nodhi miyo achiel kuom oganda ne Makilinji. Ma bende kata mane pacha nan gi ng'ata mana paro ni nedhi yudo kom. Koro ling neno kanye kuma seche moko bedo bago goji. Wan wanyalo wuoyo ka mwago kwan, mwagol medo gi golo gi multiplication watimang. Lukinyo kuwuok kendo wuok gi paro moro mopogore kabisa gi kaka ng'at ne timang ne paro. So ling neno en ling matut. To nyaka mana wuogo gi wanga ni wanga kore ne piti bad. But kaluwore gi kaka piny koro neno sana, wan waneno tana neno ni Professor Kithure Kindiki emodhi gwelo ni oket kaka deputy man. Erokamano ahinya Dr. Mark Matoka. Kapok iloro Mike Mari, wach mari mogik sani, geno mantiere karka, do mantiere karka, weche mosewachore kotenore kod geno monego bed ni miyo do e chenro gi duto mantiere e do. Ng'eto ang'e ni olewo matin onego bed ni chiwe sani ka wabiro ang' wakaw thuolo mar winje chenro madhi nyime Senate kawuono gi odiochieng' makiny. Yo mas adwa paro ne jowinjo erokamano kuom miya thuolo ni kendo amor ahinya. Damor ni kawuono awuoyo ka a dala e gweng'o ma Mauta, manyiso ni technology mar Royal Media ni godo en
maramu bitibiri ko technology mama manyalo biya thuolo kata ka antiere gwen dala chula mfangano mondo mi poda meto dura kod piny mangima kaluwore kod weche mag teknolojia gi yor mbui. Miyo Cleophas Aguoko niero kamano ahinya. Gima dwa paro ne jo winjo en ni kaluwore gi ng'eto madhi bede sani koda obedo ni en ng'eto mawacho ni process mondo chungi kata en ng'eto mawacho ni process odhi mbele. No, adiera ni process no polo dhi mbele ok obi chung' ka obed gi yor wich teko mok apani en yor tok teko gimbe gibiro mana debate to en gima biro dhi mbele. Gima ne Gachagua nyalo timo ne en owuon mondo mi chieng' moro en bende mondo obed ni nyalo participate e weche mag kisiasa deber ni mondo mi o resign kapok Senate ombolo bang' winjo ywak makoro nitiere kaluwore gi trial chamber ma gine trial makoro biro dhi mbele. Gima bende kadwaro ni mondo wakili olerna anena kata olerne jopiny e seche makoro udhi tiekoni en ni impeachment mar a deputy president kaluwore gi gima asewinjo gi gima asetemo ng'eyo en ni ka ibedo impeach kaka deputy president nikech counts 11 go nitiere moko ma an prisoners manyiso ni kobedo impeached to automatically case ne bro dhi e doho mondo mi obed trial mondo oyale gi weche mag treason. Mano bende achiel kuom gima nyalo bedo kae kata mondo mi wakili seche makoro ang' otieko mondo lerna kata lerna jopiny bende owinj kamano. Kok kamano Cleophas duoko niero kamano maduong' ahinya duoko ne Royal Media kamano nyocha neno ka oketa e yor mbui kana South Africa sebede yor mbui kata kana America nyocha na bede yor mbui kana Kinu Bay kawuono na bede yor mbui na igwe mamauta e chula mamfangano Homa Bay County. Ero kamano ahinya man Dr. Mark Matunga kuom bedo kodwa bende yor mbui kendo watudore yo makare ahinya. Gino ni mano teknolojia makare ahinya momiyo watudore yo makare. Gada Aguoko, wach mari mogik watieko ka inyalo duoko bende penjo ma daktari owacho. Wach mara mogik ng'eni Dr. Mark Matunga en osiepwonwa ma higni mang'eny kabisa. Kendo en jasubawa koro chalo nosemiya assignment. Koro kadhi bedo gi wach mara mogik adhi mana duoko penjo ne tagoye full stop. Koro gima wachono en gima dier nikech sama Senate gidhi sit kaka gimiluongo ni quasi judicial process. Maiso ni ikelo evidence ting'iye iwacho ni charge ni obedo approved to kata kwa seng'eyo kaka Senate osebedo katimo gigegi gitimega machalo mana kaka court timo gimoro ma wakinde ne kacha witness bedo examined, cross examined, evidence igolo kacha nyaka video ing'iyo itimo negi test kila kitu. Koro idhi yudo ka by the time mitieko gigi nikech kaka koro charges mag corruption ka Senate oseng'iyo ka National Assembly ong'iyo gimoro mawacho ni ka entiere corruption to chako dhi e Senate ma evidence okel mokon ng'ani ni kel evidence ni ma wakinde ong'iyo gini to Senate pod oyudo ni ka entiere corruption then nyiso ni corruption nitiere ma DPP nyaka dhi kawo action. King'iyo kaka gik mane wacho godo undermining presidency kaka speech ne mano attack godo the security department. Ng'eni security for a country mano egimo kwongo ma emomendeno ka president iluongo ni commander in chief of the armed forces. Security nyaka kwong ng'e nikech sama country gine government ok nyal mi security then gima koro timo ni onge. Nyaka kwong oket arita ni mondo bed maber kinyalo timo ohandi mondo ki isolo suru. Koro ng'at ma iyudo ka already ose attack security mara country mano ng'ama gik makosa motimo en gik monego bed kata ni tere before the military for trials. Koro idhi yudo ni gigi kodhi obedo proved gi nikech en gi charges 11 mano dhi gi treason gi kodhi especially ma criminal gi weri gi ntiere moko ma political mago dhi ruma gi bunge kanyo to moko ma criminal gi ka Senate de wacho ni gini obedo proved to the next thing mwanyaka wa expect and the following day gokinyi nyaka DCI the chak timo investigations mondo koro gi that threshold mar criminal trial mondo giterne DPP
ma DPP be the yaw charges kech mano gima ok onyal escape kopo ni process ni nyalo dhi through ma joge yud ni nentiere evidence onge gima omiyo Senate gi 40 something members nyalo wacho ni ng'ani notimo makosa kasto ODPP ng'at achiel de wacho ni onge makosa koro mano trial ma nyaka ang dhi nyime. Erokamano ahinya wakili Gachagua thuolo mar bedo kod bende network okinyi makaone chenro mar piny kaachiel koda ka Dr. Mark Matunga matudore kodwa kowuok Mauta chula Mfangano kaunti ma Homa Bay agonu erokamano ahinya kuom bedo kodwa kendo watwak makara gin japiny osomo gimoro achiel kata ariyo adek kata gi wiye kotenore kod gigo ma timore odiochieng' ma kawuono kod odiochieng' makiny gimoko bende mwarito neno ka ithicho oko Rigathi Gachagua kata odong' e apisi bura nitiere ma ichiwo ng'eto mare kinde mabiro ang' wadhi kanyo kinde ma wayudo tipogo achiel kachiel kaka machielo ang' warito neno ni twak e Senate dhi chakore yo machal nade ka gero odiochieng' ma kawuono ka nitie neno moro amora ma Gachagua dhi chiwo odhi bedo yo machal nade jood bura madhi chopo kanyo e Senate mano mawuok e National Assembly gidhi bedo kanyo ka gintiere yo machal nade dakika osekalo 33 tok saa 2 mar okinyi ma kawuono yena mondo mi akaw yweyo masani mondo mi chenro machielo mano mar tedo gi chiemo ochakre aduogo kendo gi mbako romo ang'an ka koda Tom Nduku orit masani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chango kete manera Ramogi TV. Ole maber. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 178 bob. Unangoja nini? Piga *487 *5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Eichung Punjab hera motegno ne odongo. I love you Sarabjit. Jod Sardani oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju wan ji adek wan wachalo kaka ngum to ngum moriwre otegno to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Tuo mar kansa mulo ngimawa duto e yore mopogore opogore. Anyuolawa, osiepewa, kata jogo ma watiyogo nyalo bedo ni achiel kuomwa osechango ne tuo mar kansa. Jarit jatuo mar kansa kata en jalno machiwo kony ne jatuo mar kansa. Tuo mar kansa en gino mantiere kindwa waduto. Nyaka wariwne lwedo mondo waked kode. Kanyakla wariwre kedo gi tuo mar kansa. Ka waduto wadhi mondo timnwa screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Nyakwago kama ma pulp go ikre ma fibers kuru bende wukendgi. Kupata huu wimbo bonyeza *811 *282 #
Kumbuka, Skiza and Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Oyaore kendo machiegni chieno machielo mar tedo gi chiemo kawuono wantiere Europe mano kanyero Kisumu City jomoko luonge ni United Kisumu ka intiere Kisumu kamendi bende jokae wacho ni ichiemo kamisongo ichiemo ka janyadhi emomiyo kinyi makawuono gimidwa losnwa en gino mabende luongo ni English breakfast machiegni mondo wayudane kakilose mabende dwa todonwa English breakfast kawuono wantiere koda jatedo marwa machiegni kabisa inyalo mana ulorini to in ng'awa Ani luonga ni Scarlett